boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation occurred through Gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Oya orenya kwa Ramogi Ajong kamoro mora ma intiere kawuono ma chieng' tich adek tarik 24 dwe mar 7 higa mar 2024. Kamoro mora ma intiere ichio nade to chal mar kor lwasi chalo nade. Bore Nairobi kae wachio makare kendo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jofwambo biro bedo ka wuok oko ka ging'anyo kotudore koda midhiero mopogore opogore ma jofwambo osebedo ka kale ahinya to ka gintiere yor ticha. Nyaka sani koro piny owacho iseyo ni nyalo bedo ni ok osebedo ka orito ratiro mar jofwambo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono wan kaka jofwambo wabo bedo kwa ng'anyo ka koro wadwaro no rit ratiro marwa ahinya ka wantiere e yor ticha. Mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni okinyi ma kawuono e chenro mar piny. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Okiny majaber chinta riprero kod ang'wen nyakor Mgejwang geno mara ni ichiew e yo makare. Waiko ni chenro ma iye lach mana mamoko mabende Joyce Oduor bende oselieko ni kanyo. Geno mara ni gweng' mintiero chiew makare. Bed kodo mana kapile e chenro mar piny. Nyinga Sharon Ngao. Sharon ichiew nado kinyi ma kawuono. Achiew maber. Wacho ni kawuono #jofwambo. Kawuono en #jofwambo. Kalor ni jofwambo osebedo ka ywak. Nyaka sani wadwaro press freedom. Piny owacho osebedo ka temo mar mondo mi thirwa kik watim tijwa e yo makare. Nikech kata king'iyo weche mag ng'anyo odiochieng' manyoro notam wang' jowi moko ni kik kel achiel gachiel. To wang'e ni wan mana jo ote. Gima timore e ground kacha ema kinde mang'eny wadhi to wamako to wakeyo ne jopiny. Kalor ni jopiny ok nyal bedo e gwenge duto seche te. To wan kaka jofwambo aneno ni weche makamago. Ng'ato nyalo bedo kata Homa Bay, wuotho gik Migori, to ng'e gik matimore Nairobi. To ng'eyo nikech mana kaluwore kod gigo mwakele TV sa ka sa achiel kachiel. Koro ok ber ka ichocho ratiro marwa ka wantiere yor tich. To ng'anyo makamano nyakor Mgejwang ng'eni bure Nairobi kanyakla kod gwenge mathoth. Geno maro ni obila biro bedo kamiyo jofwambo arita makare. Nikech ng'anyo milome makamano jofwambo kokadho kuom riwruoge magi mopogore opogore nochiwo kanyo juma mokalo. Kik girakre kodwa ha gisebedo ka girakore gi jopiny. Aya mago duto nyaka Ramogi Ajong wabo bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Bore Nairobi ka ng'anyo biro bedo ka chakore saa 4 mar okinyi. Meeting point
en Nation Center kacha. Koro Jofwambo ochop kacha wach ni warwako t-shirt marachar. Inyalo nena kae ka rwako law ma navy blue lakini ka nginena ka loko law to ngeni koro wachung in solidarity ko jofwambo duto. Itigo lewni moko in wode closet. Nyaka man Rasharon. Kaka manyo koronge jwang chenro makawuono yie lach wachaka nyo gi weche manyien mabira dhi bedo ka keloni bed gi ng'iyo ni gweng' mintiere ochio nade bang'e nonro mar gazeti Joyce Duor dhi bedo kikelone nyikwara mang'eny. Gazeti okinyi makawuono aneno komenyo weche mag ng'anyo mano bedo odiochieng' manyoro kata kamano aneno ka The Standard mantiere godo kae oketo weche mag ng'anyo kaachiel kod ondikajo ni ghost towns as Ruto CS intrigues deepen. Mano kotudore koda kaka sani koro wang'e ni weche go mag cabinet secretaries 11 mane jatend piny Kenya William Ruto oyiero podi medo nyuolo paro mopogore opogore ahinya ahinya to e kinde ma koro nosechwal nyingegi e nyim od bura mar mondo mi od bura ogogi kogno. Mago duto abobedo ka alidhe nonro mar gazet weche matimore pinje maoko weche mag tuke bende aneno ka gazet ni mar The Standard omenyo odiochieng' makawuono. Daily Nation bende nitiere weche ma omenyo. Daily Nation yakorongo jwang chop chakre sa 12 gi nus kanyo Joyce Duor bende biro bedo ka lidho ne ondike kanyo ni Day of Defiance. Odiochieng' manyoro jopiny nowuok oko mano mar ng'anyo kuonde ma bende ng'anyo nokonene ahinya bende napodwa neno ka dukni makoni kod kocha olor kata kamano arita to ne oredi e paw ndeke mano mar JKIA. Jogo eko mabende nadwaro dhi France jok mabende nacho ni dwa idho ndege keni sadi ne mna jokes kata mna lombo oganda bane mbui kata kamano arita to ne oredi nyaka apieni makono. Gimana mako wanga Joyce Duor en odiochieng' manyoro nantiere jogo eko mabende nantiere pikipiki bure Nairobi ka mabende wacho ni nasiro piny owacho mar mondo mi ng'anyo rum. Weche mabende nitiere okanyo mabende lieko ni samoro no chulgi mar mondo mi giwuog oko. To bende kineno gi moko kuom gino wuok oko kane giidha piko to bende kata placards mane giting'o ne gin mago mag siro jatend piny Kenya William Ruto ka koro gikwedo jogo mang'anyo. To bende aneno ka gazet ondiko kinyi makawuono ni gin obila ok ne rakre kodgi matineno obila ne nitiere side margi. Ang'o momiyo magi duto timore? Dakwe awe kila ng'ato ng'anya yo mamuola. Ka ng'ato siro jatend piny Kenya gimbe giwuotho gi placards maggi mar chwalo ote magi chwalo mar siro jatend piny Kenya. Joma kwede bende otimatima kamano e yor muolo. Ang'eni mago duto abobedo ka lidhe nonro mar gazet odiochieng' makawuono. Mana kamano bang' mano nyakorom ga jwang' bende Joyce Duor biro bedo kidonjo gi twak e chenro mano mar openya. Penjo mopenyo ne en ng'anyo mosiko ng'anyo makinde ka kinde juma ka juma. Onyalo bedo kamano Sharon kaluwore ni nyaka sani podi nitiere weche mopogore marowere wacho ni pok ochop kare. Mane momiyo odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka giwacho ni Occupy JKIA. Kata kamano kaluwore kod arita mapek mane nitiere aluora mar JKIA kaachiel kod apeyni ma ochomo JKIA nok ginyalo chopo kanyo. Kata kamano ng'anyo makamago abobedo ka pod wamedo goyo mbaka nobobedo konyago lemo kose oyo. Ero nwaseneno ka chochni nitiere ahinya to yiero mag jotend migepe. Wang'e ni Adan Duale kinde mane jatend piny lendo chieng' tich abich noyange ni en jatend migawo mar lweny. Ka luwore kod ote manochwalo ne od bura Adan Duale koro notere migawo mochung' ne wechego mag aluora Soipan Tuya otere migawo no mar wechego mag defense. To bende Rebecca Miano monego bedni en manowal e lemo mar Attorney General nyinge ne onge ka. Nyalo bedo ni chochni makamagi ema podi medo nyayo ichwang' kuom jopiny. Jopiny seche moko chano mar mondo mi omed die ndara mane mbaka mabobedo kagoyo e chenro mar opinyo kinyi makawuono kod janon weche mar siasa mabobedo godo. Bang' mano kawuono en chieng' tich adek ibobedo ka iyudo chenro mar tedo gi chiemo okinyi makawuono kod Jailieta. Bang' mano twake chenro mar mbako romo Sharon wacho ni odiochieng' makawuono en odiochieng' ma wan kaka jofwambo obobedo kwa wuok oko ka koro wa demand ratiro marwa e yor tich. Ratiro nyakorom ga jwang' ma bende jofwambo biro bedo kamanya neno kanyo gi ndiko our demands gintiere demands kanyo mohewa apar nyakorom ga jwang' kamoko kuom gi bende iwacho ni ratiro mag jofwambo safety mar journalists kata mana waseneno kinde ng'anyo jofwambo mopogore ma bende ratich gi osebed kata mana kirocho. Koro nyakorom ga jwang' dhi bedo gi moko kuom jofwambo mantiere bure Nairobi ka kata mana Kisumu wang'eni jofwambo magwa biro bedo ka luwo ng'anyo maket kod mano. Koro counties magwa makaluwo bende biro bedo kwa ng'iyo kaka ng'anyo makamano biro bedo kadhi mbele. Kata kamano penjo bende wanyalo penjo nyakorom ga jwang' ni bende gisiro ng'anyo ma bende koro jofwambo dhi bedo ka timo odiochieng' makawuono. To bende ginyalo nyisowa ni wan kaka jofwambo bende watimo tich maber kelo negi weche matucha. Kose seche moko nitiere kama gifil ni wakalo tong' to nego bedni wabedo gi wanindo nyakonchiel. Magi weche
weche moko manye kwa Ramogi Ajwang inyalo chwalonwa ote magi kinyiso ni wan kaka jofwambo bende wasebedo kwa timo tijwa e yo makare ma ok wanendo nyabathe ma jopiny nyalo feel ni korka serikal kose wayiengore kod jopiny. Kata kamano wang'e ni press freedom makatiba mapacho kayo yangonwa kendo wan kaka jofwambo nego beni watimo tijwa maonge biasness kata maonge nindo nyabathe achiel. Omicha kutudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 3-6-000 kaka pile mbui mara mar Facebook ibiro yudo wa Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube gi Citizen Digital bendi nyalo yudo wa achiel kachiel. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Nyakoro Mgajwang mbui mara mar Facebook anyakla kod X, Instagram gi mamoko yuda gi nyinga mar Sharon Ongao. Bed kodo nyaka giko nikech ma en ropiny. Mokongo hoithundeche. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. I am in total disagreement with James Agriole. Nyakoro Mgajwang dakika na para tok sa pagari mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Ng'anyo manyoro nobedo kod pogruok ka ipimo gi ng'anyo makinde mokadho. Rawere motisi ni Gen Z mathothgi ne igeno ni dhi chopo e ng'anyono. Ne okonenore ka jo ng'anyo manochopo ne opogore gi mago mosene e kinde mokadho. Thoth jodak e boma ma Nairobi nobedo mabor gi bomano. Kaluwore gi ng'anyo manochan bagi e pacho ka thoth apeyni bende nene nono. Lidio Keyo nigilera. Kuom thuolo mar dwe achiel mokadho, rawere matindo mag Gen Z osebedo kawuok oko kar rombgi kendo bago ng'anyo e bombe mopogore opogore ma pacho ka. Kaka wuono, thoth oganda manowuok oko ne ng'anyo ma kamago ne ok gin rawere mag Gen Z. Kwan mar jong'anyo go bende nodok chien kaya paya malang'ata ng'wech no moche kindo bila gi jong'anyo gino manokelo luoro ne johala e kar logo mauta mani alwora manyayo. Mano ochuolo dukni kaluwore gi kuo mag mwandu ma osebede kinde mokalo kaluwore gi ng'anyo makamage. Jong'anyo no chomo ko machi chunya paya makale toka lap manyayo kendo ng'ielo kite kendo genga paya no chuno bila ng'ielo kite goko Maria yo ne ogenda. Moko kuom jong'anyo no chuondhi kendo rwaki nyamburko mar obila e kinde ng'anyo makamago. Tulikuwa tuko kwa msafara tukielekea airport, tulikuwa very peaceful, tunaimba tu tukidance. So all of a sudden polisi wakatuweka katikati, wengine wakatokea juu ya town, wengine wakakuja wakatoka katikati ya Bonyala roundabout. So hivyo wakaanza kutupa tear gas. Wakati walitupa tear gas tukaanza kudisperse tukitoroka, wengine tunaruka fence ili kujiokoa. So kwa hiyo Bonyala roundabout ndio waliweza kupiga mtu mmoja risasi kwa mguu, mwingine wakampiga tear gas kwa kichwa. Sasa ile walikuwa wanajaribu kuhepa na hakuna mtu alikuwa anarusha mawe hata kidogo. Tulikuwa very peaceful, but police ndio wamekuja ku provoke. Tumekatoka town, wanatusindikiza nyuma. So little do we know wako na nia kutoka katikati ili waweze kutumaliza. That was very unfortunate. Hata tukashindwa. Hawafanye shooting, wanapigwa tear gas kila upande. Pande ya chini, pande hii. Hata wengine wakangachanganyikiwa watatorokea wapi. Sasa mimi tukashindwa. Hii nchi kweli tunaelekea wapi? Na ile kitu tunasema stop killing our children. Listen to them. Nyamburko mar reso jotuo mag riwruok mar Kenya Red Cross nochopo mapiyo mar kawo jogo manohinyore kendo chwalo gi od thieth. Giwacho ni okang' manokawo gi jatend piny Kenya William Ruto mar walo kendo duoge apisi moko kuom jotend migepe manoteng' lwetgi mogo en ataro mar dwach oganda jo Kenya mane dwaro mondo mi kik duogi apisi. So we are demanding the 5 CS, the likes of Kindiki, Duale, Wahome and others, and Tuya. We are saying we don't want to see them in the office. If President William Ruto wants us to keep up demonstration, let those people don't be even given any position in that government. Because when you dismiss person, you are saying this person is incompetent, he cannot run the work you have given him. We don't know why he has returned them to work.
E kinde ng'anyo makamago, ng'at achiel nochiel gi magina mowito ngimane kaunti ma Kakamega kae gwenge ma Kisumu. Ji adek oyudo hinyruok e ng'anyogo mano obagi e boma ma Ahero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang' chenro mar wuodhe ne odhi nyime alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e bwo arita mager. Kata doko ni jong'anyo ne oramo ni ng'anyo margi ne nyaka dhi nyime mar temo donjo ei pauno. Oganda ne goyo peksi ne rang'ach mokwongo kendo neno ni mana jogo mopuodhi ema donjo e alapno. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo ler mar kaka na chenro chalo JKIA marawere nyosingo ni dhi time ng'anyo. Jomo Kenyatta International Airport. Kanyono marawere ma jong'anyo e geto chope kendo bago ng'anyo maratipo ng'anyo mane dhi weyo ka jatend piny William Ruto oyudo wich kuot maradhai matamre gi nono. Kata kamano mano ne olwari e lwanda kaluwore kod pek mar arita kwe mane onyenyore. Chenro mag wuodhe ne odhi nyime kendo ndeke ne molo moro bang' moro e bwo arita mager kendo matek tweta. Geche mag obila ne luorore ka kich ka gimanore kod magina kinde ka kinde, to e kor boche lwasi okwe kod ndeke mag jolweny makwanyo chal mar arita kwe. Wuoth mane temo donjo alap mar ndeke ne nyaka tang'o tiko mar idho ndege, to jotich mag airport nyaka ne nyis kadi mayango kuonde magitiye. Leo kazi iko chini sana. Masaa kama hii mtu unakuanga kama ni zako 2 hivi ama dhao umeweka kwa mfuko, lakini leo hata 100 hakuna kwa mfuko. Ne watemo chope rangach maduong' mar JKIA mar goyo tiklo ka bende wanyalo yudo thuolo mar chopo rango chal mar welo madonjo to kod mago mawuok ahinya to kar idho ndeke. Kata kamano obila to kod apisas ma KA ne ok oyie kendo riembowa oko koyuo. Magi timore kinde ma jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwedo weche moko mafung'ore ni nyal usi JKIA e yor apanda. Mudavadi manyolose nyim kamiti od bura okoni koponi owinjo ous JKIA to nyaka kaw pa jopiny to kod jokanyo. Musalia omedo ni gope mag piny Kenya en pek maduong' ma piny owacho ng'iyo kaka inyalo duoki piny mondo mi Kenya fung'ruok. Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Kata kamano, Senator Richard Onyonka to okonia lapandeke nyalo dhi bede lwet joket mwandu moko. Why are they going to the airport? Imagine we are signing off our airport to be run by a private company, which is going to hold that for 30 years. And after the contract expires, they would keep equity in that arrangement of our airports at the rate of 18%, eternally. How did somebody sign an agreement like that? Joala machalo wele la parndeke to lero ni gin kod lalo dichieng' ma kawuono kaluwore ni sekta mar wuodhe ne ong'ikore. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi, biashara imesimama, kila kitu imesimama. Hatujui tutafanya namna gani. Sasa tuko tu hapa hivi, hata mtu akubeba ndio upata angalau hata lunch hakuna. Ya paya ma Mombasa chalne en mar neno akuru kendo beda kicha kod rowere mane nyalo rocho kwe. Jakoro Magajwang' temo moro mar donjo e rangach maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport olwari e Luanda mane kalore kod chenro mar arita kwe moridi mokalo. Kagino mok timre pile en ni kichopo kati kuongi rango ka bende in kod otiko mar idho ndege, kata kopo ni in achiel kuom jotiche iye kaendi to nyaka ibed kod oboke mayango kata kad manyiso ni tie iye kaendi. Namba ndege isomo gi malo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. JK, Nairobi. Arita ne oridi e apaya madongo ma ochomo alap mar ndeke mar JKIA mar thiro jong'anyo kik donji e labno. Jolweny kod obila ne timo patrol e apaya mar Eastern Bypass kod Outer Ring Road mar geng'o jong'anyo manyalo kelo masira. Jafwambo marwa Chris Owino nigi lerno.
E geng wang apaya maduong' ma Eastern Bypass, alwora mar paw ndeke maduong' ma JKIA, kambi mar jolweny ma Embakasi Garrison nyaka Outer Ring Road, jolweny ma pacho kae KDF omako bunde moro ka moro otema kende ne ng'anyo machiegni kod paw ndeke. Ginyadhi jolweny mag KDF ne nyono mos mar miyo welo mawuok e pinje ma oko iweche ber e alwora mar paw ndeke ma JKIA. E rangach machon mar JKIA, jolweny obet akicha kod wang' mongorore marakore kod ng'ato ang'ata motemo kalo kiewo. E kor polo, ndege mar obila ne luorore ka otenga mar geng'o chokruok mag jopiny manyalo kelo ng'anyo. Poni ne ntiere jong'anyo mane obembo obila, kweth mar obila moyiedhi ne sweso kod geche mag kido mag Subaru nen kodgi ewi kokgi. Moko kuom rowere ne otemo obila kod tugo mar oyeyo kod mbura, kata kamano muya margi ne chuok mar tieko ng'wech. Chenro mag wuoth e paw ndeke ma JKIA odhi nyime ka ndeke mokelo welo kod jowuoth mawuok e pinje ma oko ne piyo kendo wuok ma onge chochni moro amora. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Eastern Bypass kod mano ma Outer Ring Road ne odhi nyime kata odoko ni rowere ne otemo dino wang' apaya kod kite. E seche mag odhiambo, obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom rowere mane temo rocho chenro mag wuoth e wang' apaya ma Outer Ring Road. Kuom thuolo mar ariyo bang' od bura miyo gi thuolo mar konyo abisas mag obila e nyayo kwe e kinde ng'anyo, jolweny ma pacho kae KDF ne otimo apedha e wang' apaya ma Outer Ring Road kaachiel kod Eastern Bypass mar neno ni onge jong'anyo ma ochopo machiegni kod paw ndeke maduong' ma JKIA. Chris Owino, Ramogi TV, Eastern Bypass, Nairobi. Kopogore gi mano, kweth moro ne odonjo e chuny boma ma Nairobi ka siro telo mar jatend piny William Ruto. Kwethno mathothne ne tiyo gi apikni ne obedo gi gwenyruok gi rawere mana ng'anyo ka kwedo sirkal. Jafwambo mar Cleophas Oluoch lero kaka na kwethno otayo chenro mage ei boma kendo kelo rakruok. Ne en ng'anyo ma kite ne odwa bedo mopogore gi mago mosebed ka ibago gi rowere thuolo mokalo. Kopogore gi rowere ma owuok oko mar ng'anyo, kweth machielo bende ne owuok oko mar nyiso ni gisiro sirkal. Penjo maduong' en ni dibed ni nitiere ji ma kodesa jong'anyo mondo roch chenro mag ng'anyo ma ochane boma. Kar saa 5 onyango, ne wamako yo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Apeyni ne ler, kendo obila ne obet abeta ka thothgi ne onge tich. Moko ineno ka goyo mbaka gi jopiny. Gibedo ka ji marito mondo mi osiagi. Geche obila ne nenore ka cherore e boma. Moko owich kuom gi chuodho. En ang'o ma omiyo de gitim kamae? Obila kod jochiw arita ne goyo kachero. Wayudo thuolo mar donjo e chuny boma. Waromo gi kweth manenore ni siro jatend piny Kenya William Ruto kod sirkande. Wagoyo gom e nyamburko marwa, kendo wamanyo kama okwe. Kaeto bang'e waluwogi. Giting'o tese mondik ni onego mi Ruto thuolo mar tiyo. En wuoth ma wuok e chuny boma ma Nairobi nyaka oko e kar yiengo nyamburko mar Green Park Terminus. E alwora mar Green Park Terminus, rowerego mathothgi ne nigi apiko nenore ka ochung', kendo gidonje kar yiengo nyamburko no. Donjo margi kanyo ok chal nono. Ne gichalo ji ma ochopo kanyo mar kawo chudo margi ma kawuono. Tich gisetimo, koso ni giol. Wuotho wuok oko mar boma, kendo wachopo e chuny boma kendo. Rowere matindo rwako obila e boma. Gidonjo mar golo kweth machielo masiro sirkal oko mar boma. Ginenore ka gin gi kwe, ka gindiko ote lewni kod otese. Ei boma, rowere wer ka gikalo Kencom ka obila obet, kendo mbaka ema goyore. Bang' nyerere manok, weche olokore. Iro malungo wang' ne okir. Ng'wech magima chama tuoni nenore e boma. Weche ochacho. Ojende matindo keto obila mag majoni kod RDU e wi kokgi. Ng'wech rumo bang' dakika manok,
kendo obila kawo chuny boma keto e buomgi. En ng'wech manochako nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono en ng'wech mar oyieyo kod paka. To kawuono oweyo ka oganda mathoth pi wang'gi ema chwer kaluwore kod iro malungo wang' mosebed ka igoyo karka. To bende agin kweth ariyo mapingo sirkal kata maketo sirkal tesre kod mago bende ma osebedo ka siro sirkal ng'anyo gi duto. Oweyo ka onge chenro mar ohala moro amora matimore e chuny bomani ma Nairobi. Cleophas Luoch, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, chenro mag ohala e bombe mopogore opogore pachoka ne oyudo ng'ikruok kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi rowere makwedo chenro mag piny owacho. Jo ohala go koro ywak ne rowere mondo mi ochung chenro mag ng'anyo magikoni medo rocho ochumi ma pachoka. Kendo kwayo margi en ni giyie twak gi jatend piny Kenya Mano William Ruto. Joja oko gi ler mathoth. Chenro mag wuoth kod ohala ne orochore e kaunti ma Kisumo kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi rowere masundo piny owacho mondo mi ochop dwachgi. Jo ohala e bomano ma Kisumo ne koro jowuok oko kendo kwayo rowere go mondo mi ochung ng'anyo margi mar miyo piny owacho thuolo mar keto e tim dwaro ma gisebedo ka gichwalo. Adieri makane gi situation ma Kisumo kawuono chien karwa kano marwa ma yude yutwa mapile weche ok beyo adieri makende weche ok beyo to kastembe wa kaka wategemea gi situation ok ber aber adieri it's all just dull to wakwayo ni kaber weche yolosi mondo watiekuru mayudho oyud kaka konyore our daily life oendelea nikech koro ok ber. Gino seketho ohala kendo kata ohala ok dhi mbele e yo makare. Jogo nitie mobiro gokinyi mamoko oseloro modok. Kendo kata ge sani onge kuonde meno moyepo matin go gin na chiko it mondo winye ta ng'oma ka poni ndang winjene kata ne gimoro nitie marach chien kata sani tidhi neno ka ji ochako loro te. Mak mana ne gima wanyalo kwayo ne jensi maka mae ng'anyo kawuono kade ginyalo winjo wach awinjo ka wawuoyo to giluongo ni ex-jensi to wakwayogi ni nyocha gisekelo wach e gik manyocha gidwaro ni mondo losi wakwayogi ni mondo giyore matin mondo ging'i kaka sirikal loso wachgino. Ng'ikruok ma kamano ni bende onyiedhore e kaunti ma Homa Bay kuma moko kuom kuonde ohelni ne olor ka chenro mag wuoth ni bende orochre bang' ng'anyono ochakore seche mag okinyi. Rowere go ne ochako dino apeyni mawuok kendo donjo e boma ma Homa Bay kendo moko mache gi apeyni gino mane ochuno weg dukni mondo mi olor kaluwore kod luoro mane gin godo ni ne inyal monjgi. Obila ne kata kamano orakore gi rowere go ka gitiyo gi iro malungo wang' kendo keyogi kuonde mane gichokore e chuny bomano, rakruok ma kata kamano ne okawo seche buora. To e kaunti ma Kisii, tulo ne omuoche kind obila gi jong'anyo mane omole chuny bomano, gino mane omiyo thoth weg ohelni oloro. Ng'anyono ne oduogo lokore lweny bang' kweth rowere mane omanore gi lweny kikore e jong'anyo. Serikali na Gen Z wanastahili kukaa pamoja kwa sababu sisi kama business community tumeumia sana. Hizi siku ambazo business maandamano inafanyika, business ni kama imefungwa. Hata hakuna mteja anatembelea sisi. Tumejaribu kufungua mara 2 mara 3. Tunaona hii siku ni kama ya holiday. Pata jensi wameingiliwa na mapanga na marungu. Ni kwa nini? Kwa sababu watoto wetu wanahitaji haki yao. President wetu hebu wahudumie vile wanataka baada ya kuleta furugu kwa hii Kenya yetu ikuwe na amani vile ilikuwa. Tafadhali president, tuliza hii ball, vijana wafanye vile wanataka ili dunia Kenya ikuwe sawa. To e kaunti ma Mombasa, obila ne okeyo gi iro malungo wang' rowere mane oriko chokore kar tunge liech mantiere e apaya ma Moi. Obila ne okomiyo gi thuolo mar chako ng'anyono kaluwore gi luoro ni kweth jonjore ne osekikore e igi kendo ne kidek monjo jo ohala mane kata kamano thothgi oloro. Weche ne chalre e chuny boma ma Nairobi kuma weg ohala mathoth ne oloro dukni ka obila bende ne fuyore mar neno ni onge jonjore madonjo e kuonde jo ohala go. George Aoko, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwa Ramogi Jwang' ami chal mar ng'anye kaunti ma Migori kanyakla kod kaunti ma Kisumu. Ji ariyo ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane obagi kod rawere e kaunti ma Migori.
kakwedo tend jatend piny William Ruto. Ng'anyono bende nothiro chenro mag ohala, wuoth kod somo e boma ma Migori. Siem ma osebed ka ichiwo ne jong'anyo kod piny owacho ok osemono rawere e kaunti ma Migori mondo koro wuog oko kendo dhi nyime kod ng'anyo margi ka gikwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. E odiechieng' ma kawuono rawere ne owuok oko mar bago ng'anyo e boma ma Migori, ng'anyo mane oweyo ka chenrogo mag ohala kaachiel kod kata wuoth ne ombemore piny. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e odiechieng' mangima e chuny bomani ma Migori. Gen Z power! Hizi tuambia mambo ya dialogue. Sisi ni Gen Z bana, sisi bata Raila tusikii mambo yake. Toka Raila. Government man mar dialogue kwa dwa. Ng'anyo mar Gen Z oken mar Raila kodinga. An wawacho ni sirikandi rach ikawo mtimo maber iwuoyo cabinets. To cabinets miwuon ichalo jok moko mokawo jok moko dhiang' moriembo to keto kando dogo omodhere. In idwa ni dhi gi tich mbele lokruok ma ja Kenya dwaro ok igombe nene pachi. Ng'anyoni ne oweyo ka rawere ariyo noyudo hinyruok bang' kobila ne ogoyogi kod arunge. Jogo mane owuok oko mar bago ng'anyo ne oseyo piny owacho kuom tiyo kod obila mar thiro ratiro margi mar bedo kod ng'anyo. Dona kwa sirikal kata idara mar polis ni wan jo Kenya waduto to wan bende gi ratiro mar dhi e ng'anyo. Kama Raila Amolo Odinga ni alitukataa. Sasa sisi tutakubali aje? Rawere gi ne oramo ne twak e kindgi kod piny owacho nyalo mana dhi nyime ka dwaro maggi ma oting'o weyo thuolo jogo mane omaki nikech ng'anyo, chiwo chudo ne familia mane jogi onegi e kinde ng'anyo kaachiel kod moko koro chopi kod piny owacho. E wuoyo mar dialogue ma baba ne wacho, wan pod wayie mana gi baba mana ka rais oyie timo gik mane Raila dwaro ma wan be mage gik mwadwaro. Mokwongo ni nyaka chul jok ma owito nyithindgi, mowito family magi, ni ji obed piny owuo. To gima gidhiera ni ji bed piny owuo to sel to pong' gi ji. Osuptende joma hiny ni osuptal to pok gidhi osuptal ma ging'iyo ni to jogi thiedho gi nang'o. Joma wito familia gi be pok gidhi ma giwuoyogo ni ere kaka itimo jogi. Gin gidak mana ni ji obed piny ji owuo. Giwacho ni ogimonjo jatend piny Kenya William Ruto pod goyo agoge kar mondo koro chop dwaro magi kaka rawere. Owego ne jopiny kore nikech gik matimore e Kenya chal ka gima koro goyo ne jopiny kore. Jopiny nyocha osenyisi gik ma gidwaro. To onego bed ni en bodok mana chien kaka rais kendo dok mana chien kaka ja Kenya to dhi winjo ni to jo Kenya gi gidwaro ang'o. Ogoyo cabinet mage piny te. Mano wang'eyo ni koduogo to duogo yiero jok ma dhi tiyo ne Kenya gi face manyien. To ok waneno kotimo mano. Aneno ka pod go kore dwach jo matindo pok ochopi kata nyaka samu wawuene. Omiyo kata nyien kucho nyocha kod yiero jotonde migepe to mana manyocha watamre ka emwaneno ko chako duoko. Rawere gi oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' jatend piny Kenya William Ruto chop dwaro margi kaka rawere. Ng'anyo ni bende ne othiro chenrogo mag somo e skunde duto mayudore e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwarom Gajwange chal mar ng'anyo e kaunti ma Migori bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 31 tok saa 12 mar okinyi. Chenro magwa pod e lach Nyakwarom Gajwange sani akayo matini ng'eni bang' weche manyien en nonro mar gazet. Joyce Oduor oseikore mar keloni gazet. Kik dhi mabor. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. E
Piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Nyakwara Mugia Jwang machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadaka uthulo makende mar mondo mi walidh ni gazet ma Daily Nation kachiela kod mano ma The Standard. Oyawre Hansel, ichiu nado Okinyi makawuono. Oyawre nya Joyce, wasedonjo ka mondo walidh ne nyikwara Mugi. Weche manie gazet ka neno ka Daily Nation oketi ka ni Day of Defiance matende odiochieng' mane ji okere gi milome manye jatend piny ogolo ni wach ng'anyo kodwa winjo manye wacho ni ochopo kuma koro obro rakore gi jo ng'anyo. The Standard nine oketi ka ni ghost towns as Ruto CSS's intrigues deepen matende ni weche mag jotend migao manyicha Ruto yiero osebedo gi kikruok mopogore opogore. Nyoro nyewa neno kanyo ka nyilande e bunge kanyo kikwa mar Soipan Tuya gi Aden Duale manyo buogo jopiny mago gik madwa lidho ka gima moko man wan gi weche mag ODM ka weche mag jotend migao malikore ni ODM onego mimoko koro maketo jatelo Raila Amolo Odinga kamok yot ahinya nikech e party ne waneno kantiere pogruok e riwruok mar Azimio be waseneno kantiere pogruok. Koro magi gik moro temo mondo walidhne. Ai mana kaka isewacho ka mano Nyakwara Mugia Jwang wantiere kod gazede ariyo kanyo. Hansel osinyisi weche momi peke gazede ariyo gi. Tedwa no chak kod gazet ma Daily Nation Okinyi makawuono. Mana kaka isewacho nondike kanyo ni Day of Defiance. Mano kotudore koda kaka rowero odiochieng' manyoro negi koso winjo milome mane jatend piny Kenya William Ruto golo ka koro nonyiso rowere ni ng'anyo oromo ni weuru ng'anyo. Kata kamano ne waneno
waneno ka rowere mathoth owuok oko odiochieng' manyoro. Nyoro ne giwacho ni en Occupy JKIA. Kata kamano ineno ka arita mapek. Iwacho kanyo na arita mapek ne oketi mane alwora mar paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Ka achiel kod apeyni duto mane donjo kuro. To bende jogo mane dhi e paw ndeke odiochieng' manyoro. Kapo ni tien e paw ndeke kanyo tich tang'o ID mari mar tich kata job ID mari. To ka nidwa donjo e paw ndeke to ni in jawuoth nyaka ne tang' air ticket mari mar yango ni adiera in jawuoth kendo ibiro idho ndege ma ok ibiro mana tholo kuora kata ibiro ng'anyo e paw ndeke kacha. To mana kaka ineno nyaka sani koro iwacho kae ni jong'anyo odiochieng' manyoro no odhi ataro mar milome mane jatend piny Kenya William Ruto golo kata siem mane jatend piny Kenya William Ruto golo kendo ne giwuok oko e apeyni mopogore opogore. Gino mane ochungo chenro mag ohala kuom thuolo malach nikech wang'e ni kinde ka ng'anyo nitiere to hel ni chunga. E kaunti ma Nairobi kae bende ne nitiere jogo mane siro sirikal moyang kanyo kaka pro government protesters ma gin korka korgi ne giwuok oko ka koro gin gisiro William Ruto. Placards mane giting'o kacha. Kwanyalo mana ng'iyo placard makamano kapok wadonjo it gazet maiye. Nitiere jago moro kae manitiere kod apiko. Ineno kanyo ka wacho kanyo rais afanye kazi. Time ni 90 minutes. Mana achiel kuom jogo mane siro jatend piny Kenya William Ruto. Matene nitiere jong'anyo mane ok sir jatend piny to nitiere jong'anyo mane siro jatend piny. Emomiyo adwa ni wachako it gazet mar ariyo. Mano mar gazet ni mar Daily Nation. Hansel, kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar ariyo kanyo. Mar mondo mi wang'i weche ma otudore kod kaka jogo masiro sirikal nowuok oko mar ng'anyo odiochieng' manyoro. Hansel. Wach ma 90 minutes ni mana ngero mar opira. Ema ng'ato kele e weche mag ng'anyo ka opira ing'eni wasega neno kinde ka kinde ka nyaka referee go firimbi mogik eko opira rumo kata mana mapoko mana modhi keto dhoge firimbi cha samoro gol donjoga. Koro mae gima jogi go ngero ka nang'o ni jatend piny wamiya higni gi 5 oti kata mana hike mar 5 pod onyalo timo gik mabeyo. To mano gima waneno ka jopiny osekerego nikech jopiny osebedo ka neno weche mang'eny ka timore ataro machik moko be timore mok gihero kaka Gen Z nochiwo dwaro gi nang'o ni jotend migepe mano yier mano kiroko mano golo e tich ni mago kik duoki to nyewa neno ka moko kuomgi malawo mana auchiel nyoduoki. Koro mago gik manyetero Gen Z e ng'anyo kendo nye wachore ni airport ma JKIA idwa kete e lwet ji wegi mondo ta kuom higni malawo mana 30 moro be liekore ni nitiere deal moro ma nyalo miyo gi lifetime ownership ma JKIA. Koro magi gik manye Gen Z odhi ne ng'anyo to nye waneno ka nye nitiere jok ma nye gin pro government mateni nye gin joma siro sirikal nye giwuok oko nang'o ni gin gisiro sirikand William Ruto gidwa ni Ruto mondo dhi nyime. Kata kamano nyo liekore ni magi nye gin joma undu manye nye sirikal onyiewo nye neno ka giromo gi Range Rover moro kanyo marate mane gidhi kawe gimoro mitbilie moro kuma nyo dine gi gimoro ng'ato dine gimoro. To bing'eni kata Hansel mos kuom ng'adi matin nikech kata gazet ni aneno ka piny kanyo bende nitiere wach moro ma kwanyalo mana sudo kama mar mondo mi wane pichni makamagi bende mago kotudore koda kaka ng'anyo odiochieng' manyoro ne nitiere mano e kar dak mano ma pipeline ka achiel kod outer ring obila ne odonjo mano nyake kar dak kuma ne gibaye tear gas ka achiel kod kuoro pi. To bende neno ka pro state goons gi odiochieng' manyoro liekore ni ne gi monjo ng'ama miyo moro mano e wang' apaya mano mar Koinange Street ka bende ne gikwalo kibeti mare ka bende ne gibuogo nyaka chuoye gi gimoro kata chuoye gi pala. Mano en gigo malit ahinya ka koro waneno ka gin kara giwuok oko ni gisiro sirikal ang'o momiyo gimayo ji kar mondo gitim atima gino mane seche moko chulgi mar mondo mi gitim gisira jatend piny Kenya to gikwed jogo mang'anyo gimuolo ma ok girakore kod jogo ma seche moko wuotho kata nitiere mane tijgi mapile ka pile. Penjo manya penjora maduong' ahinya en ni ng'anyo ngini nyochuno nyaka nyobed mana nyoro nikech wang'e ni Gen Z to wacho ga nang'o mostly en tich ariyo gi tich ang'wen ema ging'anye. In gi wuok tich in gi tich adek kaka koro sani jofwambo dhi e ng'anyo tich adek ok giriwo gi Gen Z nikech gin gi agenda mopogore gi ma Gen Z. Koro jok ma nye siro sirikal nyochuno nikech sama gidhi e ng'anyo no chances nitiere nang'o ni lweny nyalo wuok ji nyalo hinyore mwandu inyalo kethi manye waneno ka mwandu nyo kethi apiko moko nyo wang'
nye nitiere rawera moro nye nigi simbe nyowacho ni en kanyo record ng'ato mana both ni nye yomb gi simbe ma do we mako motegno jogo dinyo mae simu koro penjo maduong' ni nyochune nyaka gitime nyoro tich abich be nitiere nono pod ginyala biro mondo gitime to kata gikaw tich ang'wen kata wuok tich onge ng'at otamogi ni ok ginyal mondo wawe wach mar ni wan ka wawuok ng'anyo to waromo gi group mopogore kodwa to lweny wuok nikech waneno kata lweny kanyo wuok e kindgi gi jo apiko ma Nairobi ka manye japiko nyogo moko mowang'o apiko miwacho ni ariyo nyowang' mamako gik ma de wanyalo avoid kata de bed mana nochulgi no ok chulgi mondo migi odiochiengegi ke sirikal nigi teko ainano kendo gimanye mako dho ji ahinya en niya kaka nye giyudo yot mar donjo e boma ng'anyo mosekalo waneno ka ji rakore gobila nyicha waneno ka jojeshi nyicha okel kata kamano jogi iwacho ni obila nye ntiere mana kuma nye gintiere no to obila onge gima matiende ni nyalo bedo kaka obila bende nosenyis ni magi gin jok masiro sirikal koro kik uti kod teko mathoth nikech kata odiochieng' manyoro king'iyo moko kuom placards mane giting'o ineno komoro ndik kanyo ni Ruto must work it's time to work let us give our president time gindiko kanyo ni Ruto tuko nyuma yako we are behind you Ruto ka bende giwacho kanyo ni tumechoka na Gen Z mage moko kuom placards mane giting'o odiochieng' manyoro ka ginyiso sir margi ne jatenda piny Kenya William Ruto. Kata kamano Hansel, anno ka wechegi mag ng'anyo mipeke it gazet kendo mano mar ang'wen mar gazet ni ma Daily Nation. Ka bende nyaka sani kori wacho ni it gazet mar ang'wen ka achiel kod mar abich kanyo anno koket kanyo ni day of contrast that some counties witness protests others calm. Matende ni ng'anyo ne nitiere counties moko to counties mamoko to kwe ne nitiere counties manowuok oko bende ne waneno ka ne nitiere rakruok moro matin e kind jopiny ka achiel kod obila. Kata kamano pile ka pile wakoyo jopiny ni kiwuok oko mar mondo mi bede ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu moro amora. Iwachore ni nitiere counties moko manye ng'anyo onge counties manye waneno ka nye ng'anyo leader nye Nairobi Kisumu cha waneno ka yo mawuok Kericho ka dhi Kisumu Ahero kata cha nyo lor manye iwang'e e tie mtoka Migori nyowuok oko Mombasa nyotemo wuok oko to kata kamano ng'anyo gi no nyoko tegna ahinya ni Nyeri be nyowuok oko to mago counties kende minyalo wach ni nyotegno moko gi kaka ng'anyo mwaseng'iyo counties kaka Kericho gini Eldoret gini mayando wuok Bomet gini mayando wuok nyokwaneno ko wuok matiende ni nyaka bere ni ntiere kaka ng'anyo no nye kanyo ko chane malong'o to ntiere gima nye jopiny oluoro nikech guns be wang'eno osedonjore weche mang'anyo gi gima neno ka en ni jopiny sana manie gwenge ma airport nitie manye wuok oko nikech nye no occupy ports manye waneno ka to wang'e ni ports gi airports nitiere kuonde kaka Nairobi ka Mombasa nitie Kisumu nitie Migori chatite nigi airport Homa Bay be nigi airport Eldoret nigi airport makoro jopiny samoro nyalo penseno gin dak nye gi wuok kata kamano airports go nye waneno kanyo din manye onge uwezo moro jopiny onge nyalo mar dhi mar donjo kuonde ainago manyo miyo ng'anyo no nyoko onyago levo manyo gerni manye wanyana ne mbui kata ka joten kaka gidwa dhi dho ndege kaka gidwa dhi loka ni kigocho ni rawera moro nyase ni kigochna kawuono kigochna kawuono ni ipenja ni an gi penj samoro an New York tipenja ni an gi penj koro kigochna kawuono koro magi manye waneno kanyo kata kamano anyawacho ni ng'anyo ni nyena way ma divert attention mar sirikal mondo dhi e airport mondo giwet boma nono manye waneno ka bang'e manye sirikal ose focus airport jo ng'anyo nyoduoge boma manye gitimo ng'anyo gi kata kiwacho ni namba gi nyoko bedo mang'eny kaka osegabedo kinde nikech ben jomoko be nye pod rakore go bila e airports kuchocho to gineno ni mano ne success manye gin go nya gi divert obila modhi e airport to gin giduogo gibiro kuonde mana kaka isewacho kanyo odiochieng' manyoro gino mano nyayo ich wang' ahinya kuom jong'anyo en kotudore kod kaka jatend piny William Ruto ne oyiero kendo jotend migepe ma yande ose riembe tich to bende odiochieng' manyoro
king'iyo kaka e kaunti ma Kisumu miwacho ni en achiel kuom counties mane ng'anyo nitiere, iwacho ka en obila ne nitiere mano Kondele roundabout mar Kisumu Boys kaachiel kod Nyanza Golf Club roundabout mano ma ochomo paw ndeke mar Kisumu International Airport mar mondo mi gidin ne jong'anyo mondo kik chop kuro. Ka bende ineno ka nitiere jang'anyo moro e kaunti ma Kisii, nyaka sani koro wacho kanyo ni wan ok wan jomofuwo, ok wadwa mar mondo mi okel kendo kata ondike tich kendo jatend migepe mane koso timo tijgi e yo makare. Giwacho kanyo ni okelnwa joma nyien wadwaro. Giwacho ni wadwaro jogo manyalo bedo kod dongruok machielo. Ka bende wacho ni duoko e tich mago CASS ma yando seriembe tich. Giwacho ni en gino ma ok gidware e yo makare, ka giwacho ni nyalo chocho chenro mag tich ahinya ta apise mopogore opogore pacho ka. Weche mag ng'anyo bende pod aneno ka nitiere it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7 kama koro aneno ka koro ket pichni. Wanyalo wacho ni en kaka pichni ne chalo e counties mopogore opogore. Nyaka Ramogi Ajwang' nyalo nyiewo gazet kaito osome yo makara. Adonwa dhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation Hansel. Nyaka sani koro ang'e ni nyaka sani nitiere chochni mosebedo ahinya to ekete tema mano chenro manyien mar thieth mano mar Shifa. Wang'eyo ni dono chungo chenro makamano. Kata kamano sani koro ndike kae ni why judgment has put Ruto health plan in jeopardy. Mano kotudore kod kaka nong'eti mar chungo keto e tema mano chenro manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Acts kata mana chike ma dono chungo achiel kuom gen Social Health Insurance Act 2003, Primary Health Act 2003 and Digital Health Act 2003 manye do chiwo odiochienge 120 manye nyiso od bura nang'o ni mondo giyud kaka giketo acts go e yo ma oluwore gi chik, nikech wachore ni ok noluw chik kata mana oganda ok nokawo pachgi e yo malong'o kani ikalo chikegi. Akoro donyo chiwo odiochienge 120. Kata kamano od bura kanye wacho ni kanye gitimo nonro to nye giyudo ka odiochienge 120 go manyo chiwgo ok nya romo. Giwacho ni gino nyalo kawo gimo malawo mana higa achiel. Nye gichiwo estimate ma ndalo 270. Manyi wacho ni Ministry of Health kende bro kawo ndalo 45 mondo gimbe gisort issues mantiere iye kanyogo. Kae to kendo parliament wang'eni odhi first reading, ntiere second reading, and then ntiere committee stage gi mamoko. Mamago in total onego kawo another almost 120 days. Koro mago kiriwo and then korika ochako dhi e kinde kanyo ntiere public participation manyalo kawo ndalo moko kendo madhi mana 60. Bang'e no koriko dhi e Senate. Senate be kende koriko ochak first reading, second reading ma Senate iwacho ni nyalo kawo ndalo 110 mondo eka ginyal kalo chikego. To maduong' wacho ni ka dibed ni od bura odagi chikegi ting'e ni kendo koro dhi keto weche mag thieth kuma tek ahinya e piny Kenya ka. Koro mane momiyo koro headline moket ka ni plan mar Ruto ma healthcare nyalo bedo ni kanye ni kuma ok ber ahinya. Gima miyo jopiny penjore penjo mang'eny ahinya en ni ok walosa NHIF wariaria NHIF mondo ti malong'o, nikech wan gi uwezo mar rio NHIF ma kelo gimanyien. To gimanyien no kipenjo kata japiny ni SHIF ni en ang'o, japiny kia. SHI ni en ang'o, japiny kia ni mago gin ang'o. Gik mamoko kata mana acts ma koro ket kagi kok Gen Z ma koro nodhi okolo wang pend chike de jopiny moko kia wechegi. Koro mae riemo miyo aparo ni kata mana od bura noneno nang'o ni gini jopiny pok owinje malong'o tikere idwa chune godo ji chal ka gimichune ne chal ka gimichune mamago be gik maparo ni jopiny nokwedore godo gi jatend migawo Nakumincha mayando oteng' lwete mogo. Koro ndalo mathoth ma process ni bro kawo emomiyo koro od bura wacho nang'o ni ndalo 120 mane omiwa cha mano chal makagima Senate kende moromo.
wan kaka od bura ma parliament mano ok dhi romowa makoro aparo ni gibro dok e od bura mondo gi petition kata gi kwa od bura mondo timang'o omed gi ndalo moko mondo gi sort out weche. Ato kata kamano bende wang'e ni jogo kanyo mopogore opogore sekta mar thieth bende osebedo ka kwayo sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo mi otemane dhi mos ahinya kotudore koda keto e tim mano okumba manyien mar thieth mar Social Health Insurance Fund SHIF mar mondo mi kata bedo ni nitiere ber mathoth mobedo kokelo ne jopiny to time ane mos omiye chenro kata omiye ndalo minyalo keto godo e tim e yo makare maonge chochni moro amora. Adwano adhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere jogo mane owito ngimagi kaluwore kod wacho ni en Shakahola cult. Nyaka sani koro wacho ni Shakahola cult victims ne otwegi kendo ne ochungi gi tweyo. Mano en kotudore kod neno makoro ne igole doho. Kabende nyaka sani koro liekore ni nitiere jogo mane iwacho ni gin mane kinde mane koro nitiere chenro mano mar manyo ringre mane oik Shakahola kocha. Liekore ka ni koro jogo mane odhi kunyo ringre makamago ne oloko chenro mane gidhi timo ka koro ne gichako manyo jogo ma osebedo e bunguno kuom thuolo malach. Ka bende liekore ni nitiere jogo mane giyudo ka teko noserumo negi kalure ni pok negi chiemo kod thuolo malach, pok negi modho pi ka koro negi kwaya no migi pi mar mondo mi gires godo ngimagi. To mana kaka ineno ka iwacho ka ni nyaka sani koro negi ntiere iwacho ni kalure koda malingling makoro tuch kowuok e doho ni moko kuomgi en gino ma iwacho ni negi seek salvation kaachiel koda ngima tok tho. Mane kaka wanyalo wacho ni niwuondogi kod jadolo makoch Paul Mackenzie kaachiel kod Lange makoro nyaka sani koro pod iyalo e nyim doho. Muma wacho ni Yesu nowacho ni onge ng'ama ne bi ir wuoro moko kalo kuoma. Ok oketo vikwazo, wacho mana ni yie kuome. Mane e condition kende ma Yesu noketo. Makoro sama ng'ato nyiso ji ni nyaki twe mitho mabut tho kata makori tho ni ekiyud warruok. Mano ng'eni kendo koro wach monego non malong'o. Cult kata mana miwacho ni cult manitayo gi jadolo Paul Mackenzie ma Good News International Church wachore ni kani kunyo nitiere tipo moro ma nyotere doho wachore ni kanyi igolo ringre jomoko nyedo ka moko kuomgi nyotwe lwetgi otwe tiendegi ni mondo kata mana kuma nyegi thoeno kik giwacha gitimang'o kik gi manage hepo process no giti katika process no ni eka giyud ngima mochwere nyaka chieng'. Moko ni nyoyud kotwe gi bandana kitamba mitwe e wich nyoyud kotwe godo tiendegi gi bedegi moko nyoyud kotwe nyaka dhogi mondo eka kik girengi process no. Wachore ni sama nye tipo no nyise court Paul Mackenzie gi joge be moko nyodich ma Paul Mackenzie nyone ka kuodho ne lawyer mare wach moro ma poko yangore ni ang'o ma nyopuodho kanyo ero. Achich manyo riw kode moko iwacho ni nyobuok neno ka gimobuok ahinya ka neno tipo no mamoko wacho gik moko to nyiero ma gimbe chal gima tipo no nyobuoko gima koro nyaka be ni chich ni tipo ni ben ma Shakahola koso en tipo mowuok kanyo nikech jok manyo twe iye kanyo ero ok jomoto joma achich manye ni e court kanyo wachore ni gimbe gichalo joma nyobuok ma gineno tipo no for the first time. En wach malit ahinya ka wach Shakahola ni sani koro higni madhi mana 3 ma pok orumo ma an gima lamo ni mondo orum mondo kata mana wede joma ne onindogo bende oyude yweyo nikech sasa mineno weche mag Shakahola gi TV tineno gi e gazet nitiere kibaji moro be magoyi ma giparo ni apara mirima moro ma kata mana kinde moko manikale weche matek ma watni nothoeno. Ato nyaka sani guri wacho ni Mackenzie kaachiel kod joma moko itudogi kod tho
mano mar ji 429 ma gin jokanyo mar kanisa mare. En gino malit ahinya kaluni koro ji nyalo wito ngimagi kaluwore kod lemo kaachiel kod tweyo, ma en mana weche ma ok onego bed ni timore. Kaluni gin weche ma adiera kwa nono to nyalo bedo ni otudore kod weche mag culture. Nadhi it gazet mar 11, mano mar gazedni mar Daily Nation Ansel. Nyaka sani koro wang'e ni nitiere weche mag siasa mosebedo ka tuomore to gajore ahinya. Ka nyaka sani koro wang'e ni Raila Odinga odiochieng' manyoro ne ochopo kata igeno nobro bedo ka ochopo e pacho kae. Iwacho ka en opposition leader Raila Odinga ne igeno nobo bedo ka ochopo e pacho kae midhiambo manyoro. Tok ka weche no oseliekore ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo walo kendo jotend migepe mamoko mapok no walo, nikech wang'e ni nyaka sani nitiere mana jotend migepe 11 kende mane jatend piny Kenya William Ruto osewalo. Kata kamano wang'e ni ne nitiere maling' ni jo ODM bende chano mar walo joggi, mano moko kuom jogo mibo bed ka iluongo kaka jotend migepe. Wacho ka ni intrigues behind the cabinet talks and why Raila turned his back on Ruto. Nyalo bedo ni koro Raila oloko tanga kata oloko pache tok twak mopogore opogore mano sebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Hansen. Wachore ni juma mokalo ne giromo madhi mana diriyo katin makoro ne gi discuss kaka ginyalo loso sirikal manyien manyiwacho ni kata kamano weche gi kaka nochopo e it Gen Zs gi jo Kenya moko mane ok ne gi morgo emomiyo gini no slow down. Tiwacho ni Raila kapok no dhi kane pok owuok kadhi Dubai, wacho ni njo dhi Dubai manyicho kowe gi Rafael Tuju, Junet Mohamed, Oburu Odinga gini gi Joe Ager gini yawa manyicho kowe ne gichiwo list margi mar migepe magidwaro, mamana achiel kuom en energy, national treasury, public service, cooperatives, gimamoko kaka health. To wachore ni health no advisors mag Raila no kwere nango ni kika health no nigi mibadhi mang'eny mamana nyalo chido nyingi. Kendo ka iriyo ndik nango ni nitiere position achiel ma nyicha Raila gi joge ne dwa keto tenge ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta be mondo okaw ng'ate oket kanyo ero. To jatend piny masani mano William Ruto wachore ka ni no kegi achiel kata ariyo moko e paro ma yande Raila gine dwaro, manyi wacho ni achiel kuom migepe manyo tamore no kochiw nye gin kaka ma health no nyowacho ni mano to no sesingo nango ni nitiere kaka no semiyo jo gwenge mag Central Kenya kochacha gi mamoko. Koro mane kuma nye pogruok ma paro nitiere kind jo ODM gi jo manye wuok kor William Ruto. To gima tek ahinya kan kata mana i ODM kanyo jewe nyo aneno ka pogruok ma paro nitie manye waneno ka Sifuna wacho ni onge loso e wi wach ma loso sirikal gi William Ruto madhi nyime. Kata kamano Oburu Odinga gini gi mbadi gini nyowacho nango ni nyaka walosi eka walos sirikal. Orengo be nyoke kod gi makoro maeri nyo aneno ka nitiere chaka gima pinyo dure e ODM ka ODM sani koro chaka gima en yien manyago lemo mopogore opogore. Golo lemo ma mit kendo lemo ma wach be ni e iye ka. Koro mane gima watemo neno ka watemo neno ka kaka okete ka ni mage gik momiyo Raila nyolo ko toke ne Ruto, nikech jo piny be nyicho sekwedo Raila mokwere nango ni wadi mari uro gi sirikal ma chaka gima dhi sanitize sirikal no. Ok wadwa ni sirikal ni owuogi mondo wayud sirikal manyien, wabed gi reset, wabed gi chako manyien e sirikal ni. Koro mage gik ma omiyo kata mana ogai Raila Odinga yudore kuma tek ahinya, nikech koro openjore ni nango odwa temo riwo oganda, nikech koma entiere nango ni oganda onego riwre obi kamoro achiel kaka jo Kenya. Nikech kiwinjo kata mana makoro otengne jatend piny machon, matiende ni otemo kelo jatend piny machon be
machiegni goganda nikech Ruto gi Uhuru Twageni osebedo kokere makata nyicha waneno kata mana weche mag pesa mana onego mi jatend piny machon ka Ruto sirikal Ruto wacho ni pok ochiwo mago kero manja gisebedo. Koro Raila en kako neno nango ni odwa temo kelo ganda machiegni kata mana to ganda ma Kenya kata jo Kenya to neno nango ni kik odhi kanyo sirikal ni wadwa thicho oko mondo wachak manyien mamane kuma wantiere sani. Aya nyakora Mugia Jwang mago duti nyalo somo it gazet mar 11 mano mar gazet ni ma Daily Nation kotudore kod weche makoro tek tweta e sirikal mano mapacho ka inyanya kotudore kod pogo lemo mag jotend migepe. Adonro dhi machinglo mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Machinglo makamano Hansel otudore kod ng'anyo ma wan kaka jofwambo wabo bedo godo dichieng' makawuono. Adwa ni wayude ane achiel kachiel mar mondo mi nyakora Mugia Jwang bende onene. Kwang'iyo machinglo makamano Hansel inyalo neno picha mantiere kanyo ochalo picha mano mar jafwambo ma oting'o wanyalo wacho ni omake to nitiere obila moko ma bende temo tiyo kod teko mathoth kuom jofwambo. Kata kamano jofwambo wacho ni oyo wadwaro ratiro marwa inya to yor tich. Hansel. Number 1 ka ineno koket ka riwruok ma Kenya Kwanza matayo weche mag kunyanyasa jofwambo. Wan kaka jofwambo wadwa chung matek kwa sirikal ni owe jofwambo otitijigi nikech kata mana JK ayenye waneno nyoro jofwambo nyoko yiene donjo nyetek ahinya ma mondo jofwambo donji. Koro nyewa penjo ni jofwambo ok donji nang'o nikech mag jo ginene jo ng'anyro nye onge iye kucha utamo jofwambo nang'o jofwambo to boko nyiswa kata nang'o ni nyotam gi nang'o. Nyicha waneno ka bunge be nye gitemo kanyo but mana paro ni nyose losi kairi waneno ka oting gima jogo achich iluongo na achich moko ichunga gode sel makose maki mago mimako tigo picha tinoko ndikanyo ni Kenya Kwanza Serious Crime Unit ondikanyo ni name alias Free Media Fourth Estate Residency Republic of Kenya Offense informing accurately and objectively. Kalo ni mane tich mwasebedo kwa timo wakeyo weche mag adiera ne jopiny maonge pando gimoro amora manyalo bedo ni mage gik ma sirikal mar Kenya Kwanza okdwa. Sirikal Kenya Kwanza to oseliekore ni ogera adier nikech debe ni gin jomo era adier to de gin osiep media ma Kenya media ma Kenya kata osebedo ka yanga adier kata mana nyoro nyewa neno ka nyoluwa achije manyodonjore nyolu modam moyud kuma nye giwuok nyaka pesa manyomegi nyaka mafuta manyoolnegi e petrol to mane gima sirikal temo pando kata mana weche mag nek mobila osebedo ka nego ji aoya e Kenya ka mago sirikal ok dwa ni mondo owuog oko. Weche mag ng'anyo kaka nyicho dhi jok mimako mago sirikal ok dwa ni owuog oko. Koro sama kata mana weche mag mibadhi manie sirikal mago sirikal ok dwa ni owuog oko. Koro source mar information main source mar information ma japiny nigo do Kenya ka en mana jofwambo masama jofwambo oket kuma tek kaka sani koro jofwambo ni kuma tek ni nyicha waneno kata ka moro nyocho go bunde Nakuru kocha ndalo mane ng'anyo mag Gen Z chako waneno ka moro to nobola ka gundo mena mibolo e chiro obola kanyo to gari to ringo to eno bole kanyo ero ma mito ahinya ma jopiny ema norese mamago koro gik ma wachung' motegno kwa sirikal ni we jofwambo otitije nikech chik oyiene jofwambo access to information to kendo gikeyo information no mano gima chik oyie Kenya ka. Aya nyakora Mugia Jwang imbe ni nyalo ng'iyo machinglo makamano ka itipongi wi ni inti nyalo interpret yo machalo nade. Adwa nwatie gazet ma Daily Nation kod wach mantiere it gazet mugika mar gazet ma Daily Nation okinyi makawuono kaluwore ni nyaka sani wang'eni nitiere lokruok ma jatend piny Kenya William Ruto notimo odiochieng' manyoro e kinde mane ochwalo nyinge mag jotend migepe mowalo ne od bura mar mondo mi od bura ogogi kogno. Odiochieng' manyoro ne waneno ka Adan Duale mane olando kaka jal mowalo kendo ne migawo mar lweny noloke mar mondo mi koro obed e migawo mochung' ne weche go mag alwora. To Saipan Tuya makoro ne owalo mar mondo mi obed e migawo mar alwora ento koro noloke mar mondo mi otel ne migawo mar alwora mar lwenya.
Nyaka sani koro iwacho kae ni ang'o momiyo ne owe Duale mar mondo mi kik tel ne migawo mar lweny to koro tere migawo mochung' ne wechego mag alwora, ni why Duale was dropped from the defense docket. Nyaka sani koro maling'ling liekore ni kaka Duale osebedo ka loso mang'eny otudore kod weche mag siasa, mane momiyo koro nowe omiso ipan tuya lemo makamano. To wang'e ni kopogore kod mano nitiere jogo ma osebedo jotend migawo mag lweny e pacho kae. Wang'e ni Duale nokawo kom makamano kowuok e lwet Eugene Wamalwa manobedo jatend migawo mar lweny kochakore mano dwe mar 9 higa mar 2021 nyaka dwe mar 10 higa mar 2022. Wang'e ni mamoko mosebedo jotend migawo mar lweny e pacho kae wantiere kod nyidendi 2, mano Monica Juma manobedo jatend migawo mar lweny kochakore dwe mar 1 higa mar 2020 nyaka dwe mar 9 higa mar 2021, kaachiel kod Rachel Omamo mane obedo e lemo makamano kuom thuolo malach mano mar higni 7 kochakore dwe mar 5 higa mar 2023 nyaka dwe mar 1 higa mar 2020. Matiende ni koro Soipan Tuya ka od bura ogoye kogno bopuodhe obobedo ng'ama miyo mar 3 mosemako lemo mar jatend migawo mar lweny e pacho kae. Hansen. Nyen buok maduong' ahinya kuom jopiny gi jood bura ka nyilando list no ayanga e od bura manyiwacho ni Soipan Tuya koro ema koro ochwal nyinge mondo bed jatend migawo ma lweny to Aden Duale oter mondo bed jatend piny jatend migawo mabro chung' ne weche mag alwora. Nyaneno ka jomoko nyomor e bunge kachacha ma nya follow proceedings mag bunge, nyaneno ka jomoko ma ng'ato wacho ni nuoye kendo yawa ok wawinjo maber nuo kendo ma koro manero nyeneno kagima manyen demotion to Duale. Dine paro ni nyalo bedo ni en typing nyalo bedo kata na typo moro ni jatend piny nyaka be nokoso to aparo ni en akwano moro ma jatend piny be nye goyo mondo confuse godo oganda matin nikech ji nye ywaka sana ne Duale no ema nye ji ywak ni ng'ani tiduoko tich nang'o ichaki tere kuma nyicho koda no bede te michaki tere makoro ka nye jo ng'anyo dhi oko to kata in idhi ng'anyo ni gol uru ng'ana ne to se goli already ng'eni koro ionge kata mana reason ma ng'anyo. Kata kamano maling'ling wacho nang'o ni gimomiyo nyotimore kamano nikech nitiere jotelo moko e weche mag arita kwe gi weche mag jeshi Kenya ka wacho ni ka gipimo gi jotelo moko ma gisetiyo godo e kinde mokalo kaka Eugene Wamalwa gini Rachel Omamo gini Monica Juma gi mamoko kiwacho ni Duale en ng'at ma en overbearing matiende ni odwa ng'e gimoro amora madhi mbele, odwa nono ahinya, ok en ng'at ma nyalo trust gi tich, en ng'at ma en osiko kochicha ni tich ok tire maber gik moko ainago makoro nye jotelo go kwayo nang'o no migi ng'at moro ma samoro bet nyalo we gi thuolo mondo gimbe gitie gi pachgi nikech ondegi kata nang'o ni gimbe gin gi nyalo ok ni gimoro oda te wuok kuom jatelo, gimbe nyaka miye thuolo moro kaka nyalo ran tiji manondikie no mano gima one of the things manye omiyo tere migawo mar alwora. To bing'e ni penjo bende koro nyalo bedo ni kinde ma jatend piny Kenya William Ruto walo jotelo mar mondo mi otel ne migepe mopogore opogore, ong'iyo lony ma ng'ato nitiere godo e migawo mobobedo kotelo ne kose gimotimo en mana wanyalo wacho kod dhongere no reward cronies magi nikech koro kwang'iyo Aden Duale ogole migawo mar lweny oduoke migawo mar alwora, bende ng'iyo lony ma nitiere godo kese ni en tek ne ni koro en osiep jatend piny Kenya opod ne lemo moro. Kata kamano mago penjo makoro onego bed ni jo Kenya penjore mar mondo mi jogo ma ibobed ka iwalo kaka jotend migepe obed jogo ma ong'eyo tijgi e yo makare. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo watie kod gazet mar The Standard. Wang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo kende mano mar gazet ni mar The Standard kalore ni wenda neno kosechopo e studio kae. Gazet mar The Standard bende nomenya mago weche manitiere e duond bura mano mar ODM kaachiel kod kaka ng'anyo nobedo e moko kuom bombe ma pacho kae ka bende iwacho ni e kaunti ma Nairobi kae ema koro ng'anyo ne nitiere mapek ahinya kaachiel kod kaunti mano
mano ma Migori. Ka bende nyaka sani wacho ka ni ghost towns as Ruto CS intrudes deepen. Wang'eno odiochieng' manyoro jolwenya ne ochiwo arita kata noketo arita moko kuom apeyni ma pacho kae mageng'o ne jong'anyo mondo kik chop Jomo Kenyatta International Airport ka Nairobi kaachiel kod Migori ema koro nowinjo peka mano mar ng'anyo mano bedo odiochieng' manyoro ka jod bura bende nobedo kod buok kaluwore ni kinde ma koro ne isomo negi nyinge mag jotend migepe nitiere nyinge moko mane olok migepe moko mane olok ne jotend migepe ka bende Rebecca Miano nokwaneno nyinge en nowale ne lemo mano mar Attorney General ma pacho kansel mana mapiyo piyo kwa tieko kaachiel kod wachni mogik. Kuonde moko to bombe moko to Kenya kata nwaneno kanye onge ji mang'eny thotho nyoko dhi tich kuonde mag tich ema ng'anyo nitie kaka Nairobi ka nyewaneno ka ng'anyo nitiere CBD Outer Ring Road nitiere ng'anyo kuonde kaka Pipeline Taj Mall ge ma kuonde ma nyiewo ala nyok nyal dhi nyime Migori kaka osewachno be nitiere weche moko mag ng'anyo manye dhi mbele makoro matina ni nyiewo ok nyal dhi nyime Kisii chate nyewaneno nyaka gund nyodonjore manye nyobiro nyaka gi opanga gi ludhe manye gidwago godo jong'anyo manye jong'anyo nyoriembo gi kamoro kaka Nyamira paro ni tear gas moro nyobamo onego nyaka chiayo mama koro gik manye timore e Kenya ka weche mag CS to kaka wasewacho Daily Nation ose kikore kendo ka makor ng'eni kendo nyaka jong'anyo nyaka dog piny man non malong'o kaka iwacho no nyaka bedie ni jatend piny samoro ok bed piny mang'ini ni ng'ato lonye weche mag koro sani Soipan Tuya wang'eni en olonye weche mag chike to kete weche mag arita koro wakia ni jatend piny ni dwaro ng'at ma ong'e weche luwo chike emobed kata cha koso pange nang'o mane penjo man penjo ni koro okawo ng'at mo ong'eyo weche mag chike to kete weche mag lweny dibede ni odwaro ng'at manyalo advice ki chike koso odwaro nang'o nikech ka mane gima odwaro to kata tij Attorney General en nang'o nikech mane tij Attorney General to koro dwale to wang'e ng'ani matata en political nikech en gi teko magolo dwale oko thiche oko complete nikech mane gima Gen Z dwaro to osiko manko badhore abadho rundore arunda e bath dwale wach na mogik en mana wach moro anene gazet ka otimore yo Meru kocha ka ng'ato aneno kogo ka motho ne wach mar rabolo weche na ing'eni mako ga dhoga ahinya nikech wacho ni rabolo manyogoe neno to nyen mar rabolo mar siling 50 an akwa oganda ni samoro to ang'eyo en gima tek to kik wadhi to an extend man neko nikech gimwa ka chiemo watne moro nyodhio oyako rabonde e puothe mokawo dhi ouso koro nyowang'o iye koro kano penjo jogo make motweye mogoye en gino malit ahinya koro kwanyalo avoid it mokainago kaka oganda wadaga daga gi kwe wayud kaka wanyalo gerore gi kwe kik ikaw gir wadu be gi agoko kamano ero idwa ni chieng' orieny ng'ato kokoso ni be wamany yore ma wanyalo solve godo weche mamako oganda. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyako Ramogi Ajwang' gigo manitiere e gazet. Nyako Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Gazet sani be iuse mana 60 mano Kenya kae, Tanzania en 1,700 mano pesa Tanzania, Uganda en 2,700 pesa mar Uganda. Matiende ni inyalo nyiewe tisome kalore ni somo e maber omiyi ibedo kod rieko kendo ing'eyo gigo duto matimore pacho kae kaachiel kod pinje maoko. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Kik idhi mabor. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo
Emosemiya sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860*418#. Ramogi TV en od jower duto. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima timo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wa te odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. Mana Ramogi TV.
Nyakwara Mugiajwang' anno kanyo ka en mana dakika 22 tok saa achiel mar okinyi arwakni machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono kama twak otudore koda ng'anyo mosebedo ka waneno e pacho kae. Penjo mapenjo kawuono ni en ng'anyo mosiko kalure no odiochieng' manyoro ng'anyo bende nobedo e moko kuom bombe ma pacho kae kata obedo ni bombe moko to kwe ne nitiere. Buri Nairobi ka ne waneno ng'anyo ka bende obila kaachiel kod jolweny ne oketo arita e moko kuom apeyni ma pacho ka ahinya to mano mochomo paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport Buri Nairobi ka kama rowere ne olieko ni gibro bedo ka gi occupy odiochieng' manyoro. Kata kamano en ng'anyo mosiko to kosiko bro bedo kodhi mbele nyaka karang'o. To seche moko wanyalo penjore ni loso sirikal makanyakla kata government of national unity mano e gima nyalo konyowa wan kaka jo Kenya mar mondo mi kwe obede pacho kae kosang'o manyalo bedo katimore. Mane twak kama obo bedo godo okinyi makawuono ka antiere kae kod janona weche mag siasa Daniel Orogo mar mondo mi wagoane mbaka ni ng'anyo makamagi kata obedo ni mago mag jumbe mosekalo chien waseneno ka onyago lemo masani dhi mbele bende bro bedo ka nyago lemo kose onego bedni ichungo ng'anyo mondo lalruok obedi mondo piny Kenya obed kod kwe mosebedo kwaneno. Oyawre Orogo ichiw nado okinyi makawuono. Choma ber kamano kuom gole studio kawuono. Kende aoro oteni Nyakwara Mugiajwang' ma neno kendo winjo kawuono. Agoero kamano kech waneno kama piny koro se chiko to ni waloso mondo wang'eni wan mana gi Kenya achiel kende. Koro nyaka walos weche meg demokrasia, nyaka walos weche meg siasa ma e piny ka. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwara Mugiajwang' in bende kaka pile okwaweyi oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui moro mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV x @RamogiTV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduora_. Kochako twak marwa okinyi makawuono Orogo penjo mabende ni wapenjo ni en ng'anyo mosiko. Erokamano ne ng'anyo chako ka ji kwedo gik moko mane sirikal nokawo atua moko ma sirikal nokawo kalure gi weche meg omenda mar finance bill 2024 kendo ne ochako ka ng'anyo mamuol kane en peaceful protest kendo ka rowere ne kwedo hatua ma government osekawo. Aeto ka wadhi mbele to waneno ka en ng'anyo makoro siso ni jomoko nodonje e iye makendo oketho objective mar ng'anyo no. Waseneno kaka isewacho kilieko ka wachako ni waseneno historia mag ng'anyo e piny ka. Mokwongo wabedo ga gi ng'anyo bang' yiero kata mawacho ni en post election disagreement kata protest. Osebedo katimre from 2000 kata 1990s post multi-party democracy. Mane wabedo go en 2007 mani neno kaka piny nochomo. Kendo bang'e kanyo, josiasa nowinjore ma wabedo gi kwe. Jomoko notayo weche moko mek dialogue. Ineno ka ne nitie Kofi Annan nobiro ka kendo noriwo wiji kanyakla. Mawa yudo yueyo, mawa bedo gi sirikal mar barwa bar. Kendo ne nitie peaceful, jinobedo peaceful bang'e kanyo. Bang'e to osebedo ka bitimore kamano post 2013 be wabedo gi ng'anyo. Mayunyo nen IBC must go. Bang'e kanyo kendo 2017 yiero injo ka ng'anyo nobede ma kendo court no nullify election. Koro Joyce osebedo ka en historia mar Kenya kani bang' every election kata mana bang' 2022 iyudo ka ng'anyo moro ne nitie ma jo Azimio nowacho ni kendo IBC must go be mane giwacho ni Ruto was not our president. Bang'e kanyo tineno ka aput moro nochuog kanyo makoro ji wuoyo ochako gi multi dialogue committee bang'e kanyo kendo dhi e gimoro miluongo ni NADCO manogolo NADCO report. To ng'anyo mosega bedo ni en ng'anyo mopogre. Asebedo ka ng'iso jo siasa kendo asebedo ka wache platform mopogre.
Nineno ka rowere osebedo gi ng'anyo wang' nen ng'anyo mopogre. Giluongre gi leaderless. Leaderless, tribeless. Kendo faceless. Faceless. Kalure ni gionge jatelo. Gineno ka gi-organize ng'anyo ni e yo mbui kendo spaces moko ma tek rango nito ng'ano ma is their leader ma chwalo pachgi together. Koro iseneno ka ng'anyo ni osebedo differently ma tamo piny kata sirikal nito en ng'anyo midil go nade nikech gisewacho ni gin gionge leader. Gin giwuok kendo gibedo organized into spaces ma kamago. Koro en ng'anyo ma tek to aseneno ka josiasa kendo osedonjo osebedo hijacked kama koro wacho ni nikech bang 25th June piny nolokre joma osebedo karango weche siasa kendo joma osebedo ka nono weche asewacho ni gin gima notimre on 25th of June nen gima nokelo change e Kenya kendo Kenya will not be the same again. Ineno ka rowere nodonje parliament mamoko be no ginene otemo wango parliament. Bang'e kanyo to jatend piny no walo otimo changes mopogre concession o make mopogre. Kineno ka o dissolve cabinet kendo ineno ka kendo setemo reshuffling from one position to another. Koro en kata josiasa kata jomo rango demokrasia ineno ka pinje moko be osechako rango gima timre Kenya ka nyoro nyineno Uganda. Gibe gisewacho ni speaker margi Anita gidwa gweyo oko. Gokinya winjo ku usomo weche matuch news wacho ni kata Nigeria rowere osewacho ni government man Bola Tinubu nyaka bed piny ma pim wach gi rowere. Koro ng'anyo ni en ng'anyo ma otuch Kenya ka lakini rowere osekawo space ni ka gidwaro ni reforms otim. To mana kaka iwacho ni rowere osebedo kakawo space margi kaluore ni gidwaro ni lokruoge mopogore bede pacho kae. Nitiere moko kuom demands mane giketo ne jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano nwanno ka jatend piny Kenya William Ruto koro temo mar mondo mi oluong twaka mondo rowere obed piny obede twaka. Kata kamano rowere nowacho ni oyo wan ok wadwa twaka. Ng'ato nyalo bedo ni penjore kaluore ni twak makamano ni wacho ni en twaka ma wanyalo wacho ni en mano mabro bedo kaloso government of national unity. Bendi paro ni mano e gino makare ka olos government of national unity. Bendi nyalo nyuak jolue ye kanye yo makare kalore ni jolue mosebedo ka yuak ni oyo ni wano wewa oko ahinya. Inano kaka wacho ni kirango historia mar ng'anyo. En historia mosega bedo katimre bang' yiero. Ineno ka bang' yiero ka yiero to different political parties biro. Giwacho ni no yombwa lakini ng'anyo is the only way mwaba gain go opposition back to government. Kendi seneno ka wacho ni kirango 2013, 2017, 2022 iseneno trend moro mantiega. Ineno ka jo buri ineno ka jotend political parties gibedo form gimiluongo ni IPPG sewinjo ka osebedo form ma kel jogwa mondo wa lost government ma national unity. Isewinjo terms moko magitiyo go gisetiyo gi terms moko kaka broad based government gisetiyo gi terms moko kaka government of national unity moko be isewinjo ni grand coalition government. Koro en trend makata sani this was expected. Ne one expect ni bang'e kanyo josiasa they use opportunity ni mar duoge conversation mondo girang kaka giduoge government. To kata kamano gik moko nyaka wa separate. One, asebedo ka wacho ni nentie ng'anyo ma honest ma jo rowero seseo government ka wacho ni governance ma e piny ka ok tayo yo maber. Gisewacho ni neno kaka prices ma gik moko bedo increased. Maisha osebedo ka there is high cost of living. Mago gik ma honest. Rowere dwaro tije. Rowere dwaro opportunity. Ntie reforms manyaka tim. Koro kineno gik ma magi, koro gik ma very honest conversation. Baito ineno ka ndalo mane ong'isi ni to kata kamano manyuru jatendu mondo oket mbele mondo chwal weche mek loso. Tino kane giwacho ni we are faceless. Koro kanye mane rowero lose go opportunity. Nikech ne idwaro dialogue to ng'amwa dialogue nen your leader ma represent you. Koro ka onge to ere ng'ama represent you. Koro na wacho gin man opportunity manu lose. Nikech no nego bed ni gitimo na kata bedo ni gionge jatelo. Aparo ni onge movement. Kirango historia ma movement onge movement ma onge leader.
kata bed onge official leader mosebed endorsed to nyaka bed ng'ama is an interim matayo weche. Koro noripo ben gi wacho na to ng'ama tayo weche marwa gin ng'ane mwanyalo chwalo mbele mondo los. Kata kamano kaka nawacho ni political parties ose hijack this process. Emo mineno kasani koro political parties oneno kara jowere onge joma telongi. Then we occupy that position. To marario iwacho gimoro ma be nyaka wa demystify. Ni information ma government of national unity oribo bed ni jatend piny katimo gwelo jo tayo government kata positions in ministry. Constitution by default osebedo ni positions mamagi nyaka represent government of national unity nyaka rang face mar Kenya. Kineno ka historia ma joluo kaka nise pimone, all of a sudden joluo has historically been marginalized. Kendo ma nyaka wawach openly, kendo nyaka wawach honestly. Ineno ka wasebede front line mar championing for democracy. Kirango yore duto mag demokrasia, iyudo joluo osebedo ka either giketo proposal kamano kata mana constitution mawango. Kirango jo mosebedo ka ondike maber, mosebedo karango constitution e piny kaka taoko, iyudo ngi joluo. Lakini seche ma lemo imiji, iyudo ka joluo onge. Yet they are professionals, yet they are very intelligent people mantie. Koro an pacha awacho ni asiro kantie gwelo midhi tim mog joten migao. Ka government of national unity biro be joluo be nyaka rang. Jojenzibe be nyaka rang. Nikech koro is government of national unity makoro is inclusive. Yes. Nyaka sani bende wanyalo penjore ni bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka ng'iyo joluo gi wang' mamuol kata kutudore kod weche mag twak mosebedo ka oluongo ahinya nyato mago mag chungo ng'anye pacho kae. Bende wanyalo wacho ni gin gigo ma osesire ose ng'iyo joluo kod wang' mamuol. Wanyalo wacho ni wan kaka joluo koro wanyalo bedo kod geno ni kolos government no mar national unity to wanyalo yude ber moro. Okapar kosebedo kamano nikech kaka nawacho ni post 2022 nikech by the fact that ni joluo mang'eny no siro azimio even by that nature yunjo ka Rigathi Gachagua wacho ni en government ma shares tiyudo ka joluo ne onge shares mar government mar Kenya Kwanza nikech nek gisiro most of the nek gisiro donje government no. Lakini kirango maber jatend piny no temo ntie jo ten joluo moko mosebede sirikal kendo kirango Joyce gise perform e sirikal. Ineno kaka Honorable Eliud Owalo manomi migao mar tudruok ICT gi communication irang tije mosetimo. Ineno kosetayo migao no e yore maber kendo ji wacho ni ka be nitie ng'ama duogo ministry noriwo ben ji kaka Eliud Owalo duogo kende e government kaka nominees. Irango permanent secretary mar interior Dr. Raymond Omolo jomosetiyo odogo mna kama non tie weche siasa mosedonje yore mang'eny. Honorable Kombudo makoro ni ministry mar industrialization ineno ka gin jowa mosetiyo maber lakini makamano ni kaka nawacho kata bed ni temo joluo okosenegi gi wang' maber gi wang' mamuolo en gisebedo threat. Because by the nature magin intelligent, by the nature magisene ineno ka gi draft gik moko, ineno ka gitayo yore e yo makare. Okosebedo maber, especially a government ma okoero gik madhi ma straight. Koro gima nawacho ni by default masani kalure gi gik matimore. Ok ni gwelo midhi tim e ten migepni ni by nature ni kore idhi tim nikech joluo hero. Ok apar kamano. En mna ni idhi tim ni by default nikech situation manitie. Ni government of national unity nyakarang to kalure gi duond bura ma ODM. Most of the proposals midhi chwal kacha idhi do ka jowa donje by the nature sani koro idwaro government of national unity mondo gik madhi mbele o contain gik madhi mbele sani. Ato nyaka sani ng'ato nyalo bedo ni penjore ni nyalo bedo ni en ber mane ma joluo nyalo yudo ka gidonjo gi sirikal ma koro wacho ni gidonjo kata ginywako lwedo kod sirikal mar William Ruto kata bedo ni nyaka sani nitiere jogo mosebedo ka nyiso ogai mar Azimio kata ODM no bede tenge ni okwadwa twak kata kamano
onego bed ni koro wang'iye on a broader angle mar mondo mi wang'i ane ni en ber mane ma seche moko wang'e ni sani osewal jotend migepe 11 ne liekore ni jatend piny nyalo walo mamoko modong'. Gino mano miyo jatend Azimio duoge pacho kae kowuok e pinyno mar Dubai mar mondo mi ging'i ane ni tang'o matimore. ODM bende sani nitiere kod gwenyruok gi koni kod kocha. Kata kamano ber mane ma joluo nyalo yudo kapo ni gidonjo e sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto? Duto kineno jomosega bede e sirikal. Bede sirikal nigi advantage mang'eny. Kendo yudo ka pinywa mar joluo, by the fact that ni wasebedo e opposition for a long time, yudo ka nitie onge dongruok maber ma wasebedo go e piny gwenge makaluo. Ne wa hope ni devolved system of government ma wan goni mar counties ni dhi konyo in the equitable share mar joluo mondo 4 counties ma wan gogi mondo ne dongo. Lakini ineno ka nitie ywaro kata mana pes counties ma bedo gi onge dongruok maduong' sana mosebede. To kata kamano gima wacho ni nitie advantage Joyce mabiro bede sirikal, especially ka in minister. Waseneno gwenge moko matin mek joluo. Iseyudo ndalo moko ma nitie dongruok. Kineno kane sirikal ne wasebedo go as ministers. Dr. Robert Ouko ndalo moro. Ineno ka PS oyugi mane gin e ministry. Nineno ka nitie jogwa moko mane odonje police matin. Rowere moko mane odonjo nyaka sani. Different position mwasega bedo kwa serve as ministers. Iyudo ka nitie dongruok matindo tindo mabede e gwengewa. Mar ariyo, the more mwabede sirikal, the more mwalan kaka sirikal bede. The more mwang'eyo kaka sirikal tiyo. To kibedo oko for a long time, oking'eyo. Kata mana winning elections bedo matek. Nikech oking'eyo kaka process timo e sirikal ka. Koro aneno ka ministries mapoko bedo, mapoko wal, mapoko gwel gi jatend piny. Aneno ka oboke lieko ni nitie dialogue madhi mbele. Katibe isewacho ni ugae Raila Amolo Odinga ne en Dubai. Tilieko ni nitie ywaro mosebedo ka maybe oloso gi Uhuru Kenyatta ma jo kweth mar Jubilee ok dwa ni jakom propose nyinge moko madonje cabinet for the benefit moko wang'eyo, for the interest moko wang'eyo. Lakini an awacho ni formation of government kan tie government of national unity mabdhi bedo formed. Kata mana joluo is part of this republic. Wasebedo kwa tiyo matek, onge rach moro kane bed nwachwalo nyinge moko mondo puodh mondo bed ministers. Kata kamano nyaka wabed gi balance ma national interest. Nyaka waso mood ma piny sani. Gen Z nosewacho ni onge gise kwayo Raila mondo ukaw yoyo matin mondo gi ket reforms e government. Ta neno ka adier Raila oserango kaka mood nitie, to bo wacho ni kapok a join mondo bede national government of national unity nitie demands maketo. One ni joma no mark nyaka we. Mar ariyo ni joma sector ma security ka kantie joma ni ineno ka no husika a loss of lives, a destruction of property kod nyithindo mane ochiel gi magina, rowere mane ochiel magina nyaka teng nyaka gi resign. Koro ineno ka mago demands moripo be osekedo manyiso ni gi understand mood mar piny. To kik gidhi a national government of national unity kak these commitments have not been done. Oken gima dhi bedo maber. Amatene ni kasiche moko joluo donje sirikal to nyalo kelo ber madung' ahinya ne jogo manitiere gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamano e kinde ma sani koro wang'e ni gino mabende ne omiyo rowere wuok oko odiochieng' manyoro ka ging'anyo ne gikwedo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ochako yiero ji 6 ma yande osechunge tich mar mondo mi otel ne migepe mamoko e pacho kae. Kondo nobedo buok ahinya ne od bura kalore no odiochieng' manyoro ne giduogi od bura tok ka gisewuok e yweyo ka koro ne isomo nyinge mag jotend migepe mowal kakori wacho ni Adan Duale owuok e migawo mar defense koro bire migawo mar environment. Kata kamano kapok wadonje mano ji 6 ma yande jatend piny Kenya osechungo gi ne ber ka iduoko gi kendo kose nyalo bedo ni oyiero gi oyiera kendo kalure ni gin joge ma koro oriwad kuom ne chung kode e kinde mag yiero. Mano nyalo bedo adier ni ineno ka ne nitie twak kod paro ne pogre kaluwore gi jatend piny cannot dissolve the entire cabinet. Kendo joma
ong'eyo weche mag legal fraternity kama ne wacho ni ng'ato ko osebedo suspended e cabinet kata government ok nyal duoke tich. Lakini ng'e ni mano en legal issue nikech ng'ato ka oriembe tich, mago joma ne oriembe tich, ne cabinet, the entire cabinet nobedo dissolve. Nyiso ni either way chal ka gima ne nitie suspension but kan nitie dissolution. Nyiso ni ng'ato ne kogol nikech noyude gi ketho moro. Onge gimi noyud gi ng'ato ketho moko manoyud. Koro in other terms nyiso ni onge makosa mane gin go on the other terms. So these cabinet secretaries gi serve under the pleasure of the president. Enema omiyo gi tich kende mo dissolve gi. Koro onyalo gwelo ng'ato kendo e telo mora mora nikech mano powers mobedo conferred to the president. Lakini makmana ni seche ma i-recall ng'ato back to cabinet be koro raise issues nikech moko kuomgi oseyud gi fwenyo mopogore opogore. Nitie gik ma gisetimo, jopiny oseseyo gi kaluwore gi yore mopogore opogore. Iyudo ka jomoko kaka cabinet secretary mar the former environment minister, nitie issues mawuok environment kanyo. Defense ne nitie ndalo moro mane jojeshi ogol ka biro contain demonstration. Iyudo ka chike ne kolu mar golo jeshi woko e military. Mano tiende ni nitie violation of rights moko mane obede. Koro iyudo ka gik makamagi legally okinyal invite kendo ng'ato back to the cabinet. Lakini kaka niwacho, siasa en mana siasa. Nitie jomoko mane okonyo president ndalo campaign. Nitie jomoko ma president is a human being. Nitie jomoko mosiepene. Mo confide into mabe kisomo buk ma Adan Duale nondiko, iyudo ka kendo ndiko kaka friendship mare gi president is so close. To jomoko ka Adan Duale, they are very personal friends ma president. Ma kende iyudo ka president nitie trust ma en go kuom jomoko ka Adan Duale giri. Makoro yudo gi back to cabinet is based on friendship, is based on trust. Koro mago gik ma jopiny be nyaka ng'e. To bende mage gik monego bed ni ng'iyo hie kinde ma iwalo jotend migepe pacho kae. Nikech e kinde ma kata gino mano miyo ochunge tich mago jotend migepe en ni kaluwore koda kaka Gen Zs nowuok oko ka koro ging'isogi ni wadwaro competent people, joma ong'eyo telo ne migepe mopogore opogore. Nikech adera kwa ng'iyo kaka jotend migepe mano riembe tich kaka ne tayo migepe magi, ne gichalo jogo mokia kata gima gitimo. Onego bed ni ng'iyo lony mar ng'ato e kinde ma imiye ten migepe. Nikech koro kwatiyo kod ranyisi Adan Duale, yande en jatend migawo mar lweny. Apoya nono kondik ne parliament oloke obedo jatend migawo mar alwora. So Ipan Tuya ne en jatend migawo mar alwora, sani koro tere defense. Bende ber mar mondo mi reward cronies mage kuso onego bed ni ong'iyo jogo mantiere kod lony mondo piny Kenya osudan e mbele yo makare. Ok ni wabeda beda kod jatend migawo en mana kacha ochalo ka dami moketa keta lakini tich motimo malongo kia kata gigo monego bed notimo. Ten piny kata tayo yore migepe. Cabinet secretaries, they're appointees. Awacho ni gera appointees mar president. To president en gi pleasure chiko yiene mar appointing people. Koro mak mana kamano to kendo chik be dwaro nitie gik moko mabe nyaka ong'i. Kaka iwacho nitie lony. Iwacho nitie weche mek legal issues. Iwacho nitie weche mek nyaka show leadership bende kaka chapter 6 ma constitution dwaro. Lakini Joyce, piny mar Kenya ka gik moko be nyaka warang historically. Awacho ni gajin kidwa understand rang historical kaka serikali tayo. Nenti kata serikal ma katobedo mana ma Jomo Kenyatta ineno ka nitie jomoko manomi ministry moko kideserve. Jomoko ka mbiu ko inange girigi ni ka ne onge qualifications lakini na gin ministry. Srikan Moi, nenti a lot of unqualified people manene ministry. Kibaki the same. Ineno ndalo moko ma ne gi dissolve the entire cabinet bang referendum. Iyudo ka ne ori appoint ministers makameko siepene Chris Murungaru, jomoko mane oneno ka ne gin mano siepene ma they can onya trust.
Koro mak mana kama wacho ni sani gik moko pogre nikech ineno ka demonstration kata protest nitie gik magisewacho, nitie gik ma rowere osewacho ni ok wajali gik mane timre e historia nikech historia mane obedo ne historia mane nitie ethnicity, ne historia mane nitie chronism, ne historia mane nitie igwelo ji migawo kalure uno osiepe. Wadwaro clean cabinet kendo wadwaro ji molony man gi experience. In fact giwacho ni kata mana jo Gen Z nitie jomar qualified manya bede cabinet. Nya neno ka a 32 year old moro osegwelo ministry mar water. Koro trajectory ma osekawni to makmana ni issues make politics bendo osekaw center stage. Ineno ka migepni 11 modong basically anya wacho confidently ni until maybe rowere kata Gen Z must push hard onge rowere are going to be invited in cabinet. Idhi yudo kantie political party leaders, idhi yudo kantie jomoko mosebedo osiepe these political party leaders midhi gwel emigepnigi. Koro these are things ma josebedo ka demand. Kata kamano wan gi opportunity. Awacho gani nitie opportunity sani mar redefining leadership mar piny. To jatend piny William Ruto needs advisors sechegi. Jatend piny William Ruto oribo beni olore kamoro in his own space to have a conversation with himself. Kendo oribo beni olor woko advisors moko ma osekete kama koro piny nitie sani ni. Sani even if nitie government of national unity midwaro, jomidhi gwelgo ananeno niya ni pod oyaw opportunity mar loso gi rowere. It's very important. Penjeni koro dhi loso kod kanye kendo. Obed in spaces mar X no obed spaces. Ingeni gima timre Joyce to kendo nawacho kane platform. Gima cost government, gima cost jatend piny en goya goko. Iwacho ni there is no way. Watch mar using the term enough is enough. Iwinjo. Watch mar using the term ni na invite gi to they disappeared on that space. Ingeni magi gik ma anga jopiny. Watch man kuse winjoro kendo ineno ka itake U-turn. Invite jomoko ma are not supposed to be in the cabinet yet isewacho ni ji ni sewinjo gi. Koro ingen gik matindo tindo kamagi iyudo ka kendo keto piny bedo tensed. Nikech koro naneno ka bang discussion mas space cha ni ino ka ne tension noduogo. I think you can remember tension noduogo piny matin. Ma people are having a conversation. Ji nena kon okwanyal dhi ni wa destroy piny, okwanyal dhi ni wa destroy property, okwanyal dhi ni wa dhi protest ma ji tho ichielo gi magina. We were winch, we were ne kaka jatend piny timo reforms. Then all of a sudden, U-turn. Koro aneno ni advisors be nyako ne mind go. Atinya kasani bendi wacho ni Gen Z onego bed ni gimedo push hard kalure kod lokruoge magidware pacho kae. Penjo en ni ng'anyo e yor makende maginyalo dhirogo sirikal ochopa dwaro margi kose koro gidoga ne chien mana kaka sewacho ni onego bed ni pod wamedo lalore pacho kae mar mondo mi kata ka en government of national unity to walose kod duol achiel kendo maneno ni piny Kenya biro bedo kasudo mbele yo makare giti kod yo mane mar mondo mi gimed keto sirikal tesre nikech onyalo wacho ni rowere masani keto sirikal tesre opposition nyaka sani okwase neno katimo tije adiera to ineno ka be opposition be osechako chal ka gima dwa donjo e government. To ineno ka be demokrasia ma wan go oribo be ni parliament ma wan go nitie parliament mar majority gi minority. To lakini ineno ka parliament wa be bedo interfered with. Matiana ni kakisewacho ni nadier ni rowere ema keto government tesre. Civil society ema keto government tesre. Media jofwambo ema keto government tesre. Jomanie mbui kata influencers ema koro ineno ka onge official opposition mawango lakini kata kamano ineno ka ng'anyo jonjore osedonje ng'anyo seche moko iyudo ka rowere mar nyoro there was a very genuine protest ma nyonie CBD ka tineno ka kweth moro makien nowuok kune ma kendo naneno ka Ramogi nomenyo kendo nofwamo maber ineno ka is very organized oteri gi kamoro to mahuta oketni kendo they are being accompanied a CBD gidwa counter demonstration peaceful demonstration koro ineno yore ma jo siasa madwa kelo tulo e pacho ka mabe gi sponsor different segment mar peaceful protest koro ananeno ni peaceful protest is a right
marowere nyaka wadhi mbele gi peaceful protest, lakini wa make sure no nge destruction of property matimore, nyaka wa make sure ni we remain as peaceful as possible, to wa make sure ni be wa push government manyaka create space for a dialogue as well. To ingeni dialogue ni gimomiyo rowere tamre dialogue ni ok ningi tamre tam ase wacho ni historia ma dialogue en historia mineno ka jo siasa are taking over. Historia ma dialogue ineno ka obedo end up ni is a political issue. Na se criticize nikech na wacho ni kati bed ni jatend piny kane no obedo supported gi jatend Azimio gi ma ben eno Gaira Raila Amolo Odinga ni mondo gi sign IEBC law, but at the end of the day gimarowere nyaka nento ng'ama nie position ma select committee ni be rawera achiel kata ariyo kata adek are they in this position ma select committee. IEBC commissioners rowere nitie as commissioners ma IEBC nikech ineno ka election en mana election mabedoga nafas mar rowere onge IEBC commission. Koro nitie a lot of people mar qualified manyalo bede IEBC commissioner mar Gen Z kata bede na generation ango nyaka bede commission. Koro neno ka this conversation must be sustained, Joyce. Okwawe nitie national government of national unity, yes, but government national unity rowere nyaka bede. Kato bede mna there is commissioners ma IEBC rowere nyaka bede. Kato bede mna there is parliament election nyaka beni warango ka rowere bede. Koro ena conversation manyaka wa sustain until 2022. Rowere dhi bedo kanyo nade kato bedo ni gisewacho ni gin tribeless, gin faceless, to gende gin fearless. Gidhi bedo kanyo nade. No se luongi ero no wach ni bobed ka ichako twak mano mara Jimmy Achiel Prabich no dogo be ni manyo rowere Prabich. Kato bedo ni wacho ni kalure kod historia ni dialogue en gino ma okosebed kidwara inye pacho ka kalure kod outcome mosega bedo kalure ni jo siasa e mathoth ne yuto to japiny ma kawaida to donga ere kaka inyalo nywak gi kanyo kose gi tim nango kalure ni obedo ni giwacho ni wan koro waonge jatendwa. Enase bedo ka seyo gi nikech in Twitter spaces go komia nafas mar loso kuno awacho ni nyakwa ng'e kaka processes timore. Gimadhi konyowa wase push to kendo wase bedo successful lakini nyakwa ng'e gima dhongere wacho ni ere logical conclusion orumo kanye nikech ineno ka kata wabed ni watayo yore mek ng'anyo kawa onge representative moa oro madhi at work to still wadhi lose nikech decision mabedo dhi bedo kacha en decision madhi bedo mabind kendo dhi wacho ni dongine no kaka jatend piny no sewacho ni asetemo yore duto asedhi X gionge kuno ase invite kie dialogue gionge kuno matiene ni nitie narrative mabedo build ni decision madhi bedo made kore decision madhi bedo made whether you like it or not nikech wase luongo to tamore koro aneno any spaces madhi asengiso gin it's time mondo rang ni to why engage nadi. Kata kamano ka onge leaderless ka onge faceless there must be somebody manyaka wa ore to work. There must be people manyaka wa ore to work. Kata kamano ko invite your political parties in these spaces kata mana joma moderate spaces ki nyaka gibed gi tayo wechewa ineno ka jo ng'anyo mokontie kata jo KMPDU gisebede ng'anyo ntie ng'ama loso ngi ntie spokesperson ineno ka jo taxi gisebede ng'anyo gidhi bede ng'anyo kata mana kawuono kata mana maybe the other time ntie ng'ama loso ngi koro rowere ma jo Gen Z kata jo protesters dhi chopo time ma will force us mondo warang joma dhi bede at work because that is the only way because unless ni people are interested in destruction makoro ken gima ber unless people no are interested no waonge logical conclusion lakini be nyakwa los gi political class because gima waluoro sana en gima se wacho ni from historia iyudo ni kata wabede ni we are open to a conversation onge gimoro madhi wuok kanyo ma will reflect our view gidhi use joma wa keto mbele as a formality gidhi wacho ne umiwaji lakini this is the outcome marario ere gima guide that national dialogue ngenjo isasega bedo ka wacho niya if you invite me for a dialogue you let us be honest kiki invite a dialogue tuntie gik moko mi keto pinya mesa kaendi ntie gik moko mi pando gima sirikal no se wacho gi consider a national dialogue gise quote NADCO report. The composition of NADCO report was not inclusive.
Rowere were not invited in that NADCO report. They are not part of, bipartisan committee man and NADCO report. Onge kaka that one can be a basis ma guide committee madimbele. Koro gikma kamagi gin gikma wango iji. Koro I think ni Rowere katamna stand magingo and stand ma people can still talk. Makamana ni government nyaka go back to the drawing board. Eyo magi engage go Rowere. Adon wakao yuyo mokwongo etwak marwa echendo mara rupinyo kinyi makawuono nyakora Mugejuang ote magi benda neno uchwalo ote mathotha inya bro bedo kasomogi bang yuyo mwakao gisane kikidhi mabora. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kumshika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakora Mugejuang erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e twak maro mokwongo e chendo mar Rupinyo kinyi makawuono anyisi ni wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak marwa kantiere kae kod Daniel Orogo janon weche mag siasa. Bende asingoni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalono kinyi makawuono. Ote makamago wabo bedo kwasomogi achiel kachiel. Shemotho wacho ni Ramogi TV aluwo twak machiegni kendo amora. Chandruok maduong' Kenya gin jopiny. Thuolo imiyo wa pile mag goyo jotendwa kogno kendo yiero joma jotendwa mag siasa ma wadwaro. Odhi mbele kwacho ni chandruok maduong' en ni japiny winjo wach gi iye. Elections poko bedo thuolo nikech jopiny bedo bribed gi josiasa eka giyiergi. Mar ariyo, Nyasaye nyalo miyo piny jatelo marach mondo okumgi godo.
Odhi mbele kocha ni kata sani magi ywak gitieko dhogi ni pod gibiro mana yiero the same leaders come 2027. Ng'anyo ma onge wuoyo nyaka kos nengo. Gen Z obed piny gi sirikal mondo gibed gi twak motegno. Sani jopiny koro osepuonjore wabeduru mariek e yiero. Dhano tho malit to ji laro positions lit mathoth. Erokamano ahinya. Akinyi wacho ni an Akinyi adak Narok. Gima nyalo wacho ne Ruto gadiera. Adiera okuongo duoko jok mane olalgo ogol joma nie jela. Joma onegi oyud haki gi omany joma otho odhi oiki. Wacho ni asiro ng'anyo. Ruto oduok Duale Kindiki gi joma moko oduoko Duale Kindiki gi joma moko. Awuoro Ruto dhi dala yawa wan waol. Erokamano ahinya Akinyi kuom ote makamano. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kuom wacho adiera ng'anyo masani to koro ok ber. Giweye gi kanyo gimoro bende kotim asasa to kata ndhadhu ne rumo. Johala hinyore nikech ndalo ng'anyo giloro to dukni mag ohala nyaka gichul. Familia maggi bende dwaro chiemo. Moko nigi loans monego gichula. Dhano hinyore okoyot. Penjna wendo ni ng'anyo nyaka karang'o. Ere kaka girito Gen Z e seche magi ng'anyo mondo kik gilal ngima. Mogik jomaundu osedonje ng'anyo. Ere kaka gifwenyogi. To ka gifwenyogi, ere kaka gikedo kodgi. Aluo twak ka an Umoja Inako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom penjo makamago. Dieli Opong' wacho ni aneno Ramogi TV ka ane gwenge mag Gogo ka Nyamkago. Anta neno ni Gen Z koro uchung' ng'anyo ni Raila Amolo Odinga osemako wi ruath. Saumu Chiela wacho ni sirikal mar Ruto ang'o momiyo ji inego kama. Nyaka jofuambo inyore nomiyo nyoro jofuambo nokonyiso wa gik mane timore. Okamor gi sirikal. Owino Omso wacho ni ng'anyo okwabi weyo nyaka Ruto wetok teko tim gik ma wadwaro mano Amos ka entiere Mombasa Likoni. Fred Osuru wacho kama Ramogi TV oyawre Joyce Mosnadan. Penjnago ni okang' ma ODM dwaro donjogo e sirikand Kenya Kwanza kata KK. Bende en okang' makare. Koso en ndhogo jopiny. Anfred Osuru an Dandora. Penjo malewa ahinya. Aya mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no Okinyi makawuono kokalo e yore waduto te mag tudruok Okinyi makawuono Rogo. Aneno kindiko moko kuom penjo ma jopiny penjo Okinyi makawuono. Kinyalo mana duoko gi. Akeni chak kod mogik mano mar Fred Osuru. Fred Osuru penjo ni nitie penjo mopenjo mar okang' ma jo ODM kao kado donje sirikal. En ndhogo jopiny kose? En penjo ma tek depending gi kakinene. One, ji oseyie ni ng'anyo koro oseketho gik mang'eny sani. Mokwongo en ni jonjore osekikre gi jo ng'anyo ma giseketho mwandu mek ji ma in the process ma demonstration police be osechielo innocent people gi magin ka gine gidwa contain demonstration no. Koro ng'anyo duto to ngantiega advantage gi disadvantage. To waneno ni disadvantage osebedo mang'eny. Nyakwa wacha adier ni jo civil society kata jo mochung' ni ratiro mek ji ose document cases mar ji osetho kata jomoko osehiny kata nitie abduction mosetim ma Joyce nyaka sani bedo ni ma od jofuambo onge the exact number. Poko ket ayanga ni ji adi mosebedo abducted masani pod ngima onge jomong'e onge kwan mosetim. Koro sirikal kaka nyamero wacho sirikal masani ni ji oseneg mang'eny. Ji ose disappear mang'eny. Jomoko osehinyre, property destroyed. Koro aneno ni piny kalure gi ng'anyo makama seche moko ji bedoga ji dok chien to wacho wapimo to koro ere advantages
mwaseyudo gi ng'anyo kawa sustain en tho mek ji, en disappearance kurse waseneno ka nitie advantages mitim. Cabinets osebedo suspended, reconstitution ma cabinet be pok otim maber nikech jomoko be osegwel mane obedo suspended kendo. Koro wawinjore ni nitie disadvantage maloyo advantages. Koro aneno ni apuoyo gima jakom osetimo on one hand. Wabed joma wacho adier be seche moko. Dwarowa kaka Gen Z kata joma protest ne wadwaro ni babo bed thenge matin mondo wa deal gi issues kaka wasekwaye. Lakini wa acknowledge na diere e kwayowa ni nitie jonjore mosedonje. Koro ji nyaka bed piny ma ji los. To gima wacho na puoyo babo nikech kirango every time osedonje koneno ni the country is better than everyone. Ni kata kamano wuoyo to nyaka wuoyi nikech the country is going a wrong way. Iwinjo kaka sani ng'anyo manyo tim nyoro Zimmerman ka Githurai wakia gima notimre gotieno pod pok ong'iswa sani, but ne nitie tulo manyo timre gotieno throughout. The other time nen Githurai on 26 June. Weche mosewuok bang'e kanyo waneno ka ji bedo retrieved, bodies are being retrieved. Koro aneno ni gini is taking a toll on us. Usewacho ni biashara mek ji be okosibo ben madhi maber, joma be tayo yore mek apiko onge customers. Joma nie taxi capital centers Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa okoseyudo biashara nikech ng'anyo. Koro anase kwayo protesters ni wase push to the level mabe nyakwa yie ni wasetimo the much we can do. Tokni waweyo wabed piny, wadog piny, warang, wami government opportunity marango nto gik mwasechwalo mbele. How long? Nikech ng'en jo ka you are in a position of leadership nyaki kwa time mondo itim gik moko. Ti wacho ni miyae uru time 1 week, 1 month. Penjo any time. To koka timo. Penjo any time maromo nade. Nikech adiera demands ma Gen Zs ginitiere godo. Kata demands mane Raila Odinga ochwalo. Kinde makoro nogo about tane weche mag twage ni mokwongo onego bed ni rowere mane owito ngimagi e kinde mag ng'anyo chul familia magi mago mohinyore bende sirikal ochul. Polise manotiyo kod teko mathoth kuom jopiny onego bed ni kaonegi okang' mager mar chik kendo moko kuomgi bende gwetawo. Wantiere kod wachno mano mar abductions. Gidwaro mar mondo mi jomo bed abducted te ogoli kendo giriwre gi familia magi. Wantiere kod wach mar ndike tich Dr. Interns kaachiel kod jopuonje mag JSS. Mago bende dwaro twak kose nyaka gidwaro time maromo nade kapok oketgi e tim. Okina ni kaka wacho ni nitie government processes mabedo ga. Nikech isewinjo ka jatend piny e interview mabe osebedo go koluongo e kar dak mare State House. Ongiso ga piny ni nitie gik moko ma en owuon odwaro no tim. An kaka dano rogo an gi grievances abe kaka japiny ni government ma wan go sani okosebedo ka tayo weche yo maber. Lakini abedo to the reality nitie gik moko ma kao government processes. Gik moko kaka iwinjo nikech nitie joma nobedo abducted. Iwinjo kaka nawacho ni nitie jo mobedo abducted kam nitie joma innocent to nitie criminals e gika. Koro ng'en government be through the processes nyaka ng'en to joma gema wa peaceful demonstrators ginyumo gema wa criminals. Iwinjo mano nitie process ma investigation nyaka tim. Nyalo penjo ni process maro monade nikech kata kwa wacha diera Daniel Orogo nek makware mayande wayudo ringre nokao obila less than 24 hours mar makachich magi to kawo thuolo maromo nade kalure ni wacho ni pile sirikal bade lach ang'o momiyo mae makoro kawo chenro malach ahinya to sirikal bade lach kanyo dakwa ne bad sirikal malach. An mar kaka nangisin arango possibilities mar government processes. Iyudo ka okanyal I don't speak for government. Iyudo ka ntie moko ma tayo gi kawo time. Ta yien nitie moko ma needs an immediate action. Emo mineno ka ogai ma Raila Amolo Odinga owacho ni nitie gik moko ka must be done immediately kapok obire dialogue. Magi doesn't require time. For example, releasing joma nobedo abducted for example ginene compensation
mar families manobed affected. Koro nitie gik moko mawacho ni ne ayiego demands ma has been carried forward both by protesters both by the ODM party. However, be nitie gik moko ma are unrealistic demand. Kaka na wacho ni, for example, kiwacho ni Ruto must go. Iwinjo. Koro ka Ruto must go, awinjo ka joneno amoko wacho ni all gi government ma Ruto. Yes. Everyone, kata ana all go. Everyone is tired of government. In fact, gimabe nori wacho ni one opportunity mar election. Ta yegi nyamera moro no wacho ni citizens never learn. Shida mo an go ni citizens wa seche gi chal ka gima wakasirika ji okoero gik madhi mbele. Lakini komi opportunity mar election. The same mistake watimo. Same mistake dogni neno ka jomoko otingo placards nyoro ka gin gi support gima government timo. Koro it's an indication ni kata bed ni wan gi ng'anyo kata bed ni wa tired. We can repeat the same mistake in 2027. Indications are there. Koro an gima na wacho ni ng'anyo sani is peaceful protest. As a governance advice, I'm making peaceful protest gima wan go constitution. Okinyal ketho peaceful protest. Nikech mano gima katiba oyango ni nitie. However, waseneno kantie jomoko madonjo a peaceful protest, maketho peaceful protest. At the end of the day, joma innocent, ema bedo ichielo gimagine, ema people's property mabe onge ng'anyo. Ineno ka bedo destroyed. An akwayo ni wadhi e dialogue. Wami government an opportunity madhi e dialogue. Untie demands mwaketo. Gimari pa benua tima demands gi. Or benua keto gi time be. Realistic time. Wangene William Ruto government wamiu 2 weeks. Kata mana 1 week. Mondo you do the following. Release these people. Compensate these people wamigi 1 week martimo. Lakini yudo kawase keto protest each and every week. Korine no ka concentration ma government. Any o contain protest. Okay ni o deal gi demands. Ineno gik mamagi be nyaka warang. Adwa no med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuona nyisi ni nyalo chwalo nwa ote kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuona. Neno ote magi kendo moko kuom penjo ma joneno magwa bende penjo wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele ko twak marwa. Evans Generali wacho ni an Evans Generali wuod Sae Konyango kwani ODM ni nyaka yud lemo eka giwach ni ginie dialogue. To jo ODM go ginyiswa gima gisetimo gi positions magimako sani kapok gidwaro positions e sirikal ma ok morgi. En wuoro mar okombe. Haya. Daneno machielo wacho kae ni Joyce Oyaore awacho ni jo Gen Z onego chiu ka Samuel Makoure Masita Rusa koda Wanjiu obed their representative e twaka ya otajo nyingero were moko mawacho ni ber gi bede twak. Akuku Otieno mar Thimlicho Inga Migori County wacho ni Joyce adiera gi momiyo Gen Z oluoro romo gi government en ni giparo ni ka oluongi ato kar loso siep to sigu ema dhi bedo manyalo kelo kata wito ngimagi. Odhi mbele kowacho ni adiera giluoro ni chalo ni ginyalo sign agreement ma opandgi gika mang'enya mabowuok bang'e makoro onge konyo. Maka Kumu Junior wacho ni ng'anyo ok nyal rumo nikech jok mang'anyo sani chunygi lit. Ng'enygi ema ne Ruto osingo negi laptops to nokomigi. Koro miriambo mang'eny all the time. Phoebe Oliel wacho ni Ramogi TV ler awinjo umakare an nyathi Oliel ka an Ngomongo Olielo ka an Ngomongo. Adiera ni nyithindwa duto okoso ticha. Emomiyo gi ng'anyo. Chien kacha ne nitiere kazi kwa vijana ne okonyo. We nyithindwa ong'anyo. Vitalis Ochieng wuod Game Karariu bende wacho kamayo yaure uru Joyce Oduor amor kasemolo kodu kendo mae chenro ma ok weyaga oko tiju mutimo kaka jofuambo konyowa. Odhi mbele kowacho ni kaka jo Kenya nikech ka okun to gik matimoregi ok de wang'eyo kendo nyoro iyano wanga kane otamu emenyonwa manyiso ni idwakowa e ndalo manene. Odhi mbele kowacho ni
To gima adoka wuoro ni podi nitie jomoko mitiyo godo e ng'anyo michulo mondo otim timbe ma ok dhi kare, to macha gima ne onenore e lela omiyo podi piny Kenya onge chieng' mabodhi maber. Omedo kowacho ni ne wayudo nikech pesa mimiyo jomoko to moko timbe gi maricho. Penjona en ni owacho ni ang'o madimi kel macha to adakne owacho ni dakne omakgi, nyiso ni Kenya kae nitiere joma itiyo godo. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no odiochieng' ma kawuono kokale namba mar 23600 kaachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere live okinyi ma kawuono. Orogo, ineno ka jopiny loso. Moko kuom giwacho na diera nitiere jogo michulo mar mondo mi owuoge ng'anyo. Nyalo bedo ni en koso mar tich, mar were okoso godo tich ema koro miyo ni koro giwuok oko, gineno ni ng'anyo no ema seche moko inyalo miye kata 500 moro kata 200 moro. Koso ang'o matimore? To ere kaka wanyalo tieko gik makamagi mondo kobedo ng'anyo, bed ng'anyo mar kwe, ni ng'ato wuok oko ko ng'anyo mar mondo mi fight ne demands mage, ok ni owuok oko no chule mar mondo mi odhi oketh mwandu kata oketh ng'anyo mag jomoko mang'anyo mamuol. Historia mar ng'anyo again, wasebedo ka ng'anyo mwaseneno mostly itimoga gi politicians bang' yiero ka gikwedo outcome mar election. To ng'anyo mostly iyudo ka joma bire ng'anyo partly gin jomochul. Koro ng'anyo ni be osebedo opportunity moro kama be ji yuto go. Kata ka politicians kata jo siasa dwaro go ng'anyo as a bargaining opportunity, gibe gisebedo ka gichulo rowere mondo obie ng'anyo. Civil society, iwinjo ka jatend piny nowacho ni nitie organizations moko mosebedo ka gisponsor ng'anyo e piny ka. To kiranga dier, seche moko organizations moluongo gi do not give money directly, lakini ineno ka jomose luongo ng'anyo gi gisebedo ka gichulo jo ng'anyo. Bang'e irango ni transport moro matin midok go e ot, kata minyiewo go pi, kata minyiewo go gimima chai moro. Koro ng'anyo koluong kata ka rowere winjo nitie ng'anyo, giwuok ni kata ka gi express the opinion, to nitie kaka financial benefit moro be nitie. Emi winjo sani ni koro ng'anyo masani kaka Gen Z wacho ni gin to gin faceless kata gin leaderless. Matiende ni gin gima golo gi oko en ni ok gimor gi sirikal kaka tayo piny. Kendo gimobilize through spaces mantiego ni onge ng'ama chulo gi kabisa. Koro iyudo ka frustration ng'eny. Iwinjo kaka janeno moro nowacho ni iwinjo ka nitie frustration moro mantie ni ne wagon ni sirikal ni ombulu ka waketo jatend piny kana giwacho ni government biro bedo mar mama mboga, kendo bedo government mar mkokoteni, joma tiwe mkokoteni kata jo apiko. Lakini bang'e kanyo to jomose gwele migao gino siepene kata jomose fund campaign. Koro nitie frustration mabiro ga. Tase wacho ni wasomo kendo walan ni any politician mowuok ni kawo rowere to are promising them gik moko kendo gitimo gimiluongo ni class struggle. The worst mistake ma government notimo. Gimoro ma ipogo ji according to class. Iwacho ni jogi gin joma gin go to jogi gin joma onge go. Dynasty versus hustlers. Gino was coming to haunt the government. Nkech koro hustlers gi gibro wuok ka gidemand. To mae faces mineno koro sani gi. Koro en gima ayegi janeno kawacho ni nitie frustration ma roweren go ni ne wawuok ka we are being promised government is government for hustlers, lakini ok waneno nyaka sani. In fact,
hustlers emoripo bed ka gisebedo gi shida. Koro to contain this, dhi bedo matek nikech koro gineno ka en government ma foundation en miriambo. Koro emamiyo ka jatend piny every time ma jofwambo nkode, the first question mipenje ga ni can you be trusted? Nikech ipenje ga koro midhi wacho kata sani ni can people trust ni midhi wacho ni en gima dier? Nikech anytime you walk a rallies, anytime you walk a media, to gima japiny wacho na ng'ani en mriambo mane modhi wacho kendo. Koro these are the things mineno ka chando jopiny. However, asekwayo kama ntie sama chopo ma the country is bigger than an individual. To kama emineno ka Honorable Raila Odinga oseneno gigi kendo osesomo kama piny ochomo kendo gi experience ma en go, biro mare nyako appreciate nen biro be ma patriotism. Nitie weche moko mosewach mara ne en koro en ose betray ji, mara ODM party, mara ng'o mosetimre, osechul ng'ane, but anene yore mopogre Joyce. Kech biro mar Honorable Raila Amolo Odinga en biro ne mar every time obiro kokonyo piny, owacho ni piny osekaw direction ma is very wrong. In fact, and I can tell you confidently, ni kawadhi ma for 2 months ma is not contained. Dongi winjo ka koro ji nigi paro mar dhi airport. What happens ka ji dhi airport? Pinje moko ma iseneno ka sani gin pinje moko ma onge direction, Sudan, pinje moko ma Middle East, gima ji timoga mokwongo gi seize airport. Iwinjo, paro no en gamni wadhi seize airport. To kisedhi mi seize airport to mani ketho piny, nikech koro there is no way. Nikech koro mani ketho economy, ketho international community, onge gimoro madhi mbele. Kise seize barabara, ka jojeshi osewuok, makosa mabe jatend piny osetimo, jatend piny okoripo bed ni golo jeshi e barracks. In either way, jeshi okoripo bed ni ng'weyo yamo ma fresh. Unless nintie violence ma oripo bed ni contain. Okigol jeshi e barracks ni koro timo pedha, it is wrong. Oktimga kamano. Koro ineno ka mistakes, blunders ma itimo sane gi will cost us if we are not careful. Aneno ka ng'ato bende penja kae, owacho kae ni manobra Kuku George Martin Licho Inga Migori County. Ngise kae ni Joyce Penyna Mr. Dan ni NB. Onyalo chomo baba gi tira ka oluongi romo kode ka iyo wang'. Kalure gi gik ma ker wacho, podi en gi ich wang'. Koro romo kode gi sani to podi tek. Kalure kod kaka jatend piny osebedo ka loso, adiro chalo ka ng'ama pod nitiere kod mirima. Nyalo bedo ni mane gimomiyo kata rowere ok dwa mar mondo miyo bed kode twak. Anno ka wadong kod dakika matin kende, twatieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni bende na Government of National Unity makoro sani bedo fronted, obed kod sirikal kata kweth mapingo piny owacho. Bende ne solution kata ne monyalo miyo wageno ni piny Kenya koro bro bedo kod kwe, nikech adira gi sani wanyalo wacho ni tungni nitiere, wego hala yudo lal, nyithi skul bende sani dhi e skul koluwo, skunde moko kinde ka kinde kong'eyo ni ng'anyo nitiere to giwacho ni oyo kik wadhi e skul. Kata kamano Government of National Unity ene genowa kose ng'anyo masani ok en ng'anyo nikech political class o disagree. Ng'anyo masani en ni rowere nigi grievances against the government. Koro kaka asewacho ni political solution kaka coming mar political parties to giwacho ni we have a national dialogue ok en gima dhi konyo sana, lakini ber e gima I insist ber ka jatend piny odog piny, kech iwinjo ka joneno wacho ni dakilos gi baba uken gi kaiyo wang'. Lakini en baba unyakilos kode nikech ich wang' mare kod you avoiding mondo ilos kode dhi ketho gik moko. To jatend piny kinene kendo kineno kaka en ok en ng'ama duogo ga piny kihoya, lakini ineno ka protest manotim nochune nyako duog piny, nochune nyako dissolve cabinet, nochune manyako withdraw finance bill. Koro nitie gik moko ma even kantie dialogue people must still push. Emomeniyo ineno ka paro na paro niya ni there is freedom mar protesting, mar peaceful protest manyaka dhi mbele, nikech ok inyal trust ni kiduogo piny ma rowere kata mana different jomoko stakeholders oro jogie e dialogue ni mano is the end of everything. Rowere kendo awacho ni kendo janeno confirm rowere gima giluoro ni
history ma dialogue en ga ni udhi bedo kata to rubber stamp. To gidhi chung political class kata mana jotend piny kata mana government dhi chung to wacho ni mae gima wachope. Append your signature whether you like it or not. Dialogue mae kam wachope nikech nitie political parties. Koro iyudo ni ionge recall back nikech nin part of the committee to mane gima committee o resolve. Koro neno ka rowere nyaka still push. Ji nyaka bede street lakini be nyaka wacho ni kata ka wane street jogwa moko be nyaka ore dialogue. Koro iyudo ka is two ways. Ema dhi konyo. Koro nikech ni penje paro na aneno ni the only way is ni wadhi dialogue. Tok ni asiro gik ma government wacho. Tok ni asiro ni government is a good government. Awacho ni chopo ga seche moko. Mirango ni the country is better. Kech waonge any other country Joyce. Jiadi man gi passport maka pinyo kethre to you can get out. Kata mana Uganda be ok bidwaro wan kech jo Uganda government neno ni wan. To pinje ma oko be nyaka ibed gi pesa moro. Nyaka ibed gi pesa moro. Koro wadhi kuno nikech jo Kenya sani ku winji ni ja Kenya to government wacho mana ibiro come on inside ji. Mondo chak tulo e piny. Koro we have a bad name be wan gi good name wase inspire. Koro piny wan mana gi Kenya ka. Emo mineno nitie seche moko ma we can push to nitie seche moko ma wadok chien wacho na kama koro chope ni waketho piny. Wach ni mogiko rogo kwa tieko. En mase wacho ni atieko ni ka wacho ni dialogue is important. I insist nikech ang'eyo. Nikech nitie gik moko ma wase solve mana ka waloso. Nitie gik moko ma wase solve mana ka wane street. To wase bede street to government ose winjo ose kwayo ni joma ng'anyo nyaka bed piny ma uchuo leaders u. Awinjo ka janeno wacho ni nitie ji adek nyinga dek ma but okinyal ng'eyo ni magi the leaders ma Gen Z dwaro nikech gisewacho ni gin leaderless. Koro tek ng'eyo. Koro nyaka gibed piny ma gimi ji mwelekeo mar who is representing them in these talks. Mana ka gidhi mbele gi ng'anyo. Erokamano ahinya Daniel Orogo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak mong'ith kotudore kod gigo duto mosebedo katimore pacho ka. Nyakwara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Evans Nyakwar Janet Onyango bende wacho kae ni the problem is in our country is politicians. They love themselves. Mane momiyo kinde ka kinde Nyakwara Mugia Jwang' iwacho ni onego bed ni wang'iyo kata wanono jotelo mawaluto negi ombulu. To gisani jopiny oseriekore kendo ber kwa ng'iyo mano yiero mabiro mar mondo mi wabi wayier jotelo mabiro tiyo ne jopiny e yo makare. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono wakaw yoyo madundo. Bang' yweyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jai lieta. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketie pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikri ne thumbe manyien
Jothume muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien Wuok nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Manera Mugi TV.